nitiere tuoche mopogore opogore mathoth ne oganda wawacho ni nyaka beni magi gin juok kata ng'ato wuotho ni marach kod weche makamago. Tuo mar ndulme en achiel kuomgi. To adiera mar wachni ni kanye? Dobedie juok kose dobeda beda ni en chandruok mantiere e del? To ka en chandruok mantiere e del, onyalo bedo ni entiere e del gi kon mane? Amor mokalo ni mane twaka odiochieng' ma kawuono kendo wendo osechopo e studio ka en daktari marwa abomiye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, olonje weche mage, kaeto mana kaka senyisino kawuono wadwa ng'iyo matut kotenore kod tuo mar ndulme. Kamoro amora ma intiere kawie thuolo, ibed piny mosichikiti mondo mi yude puonj odiochieng' ma kawuono kotenore kod chandruogni. Daktari machiegni penj laktar. Erokamano ahinya. Wamor mar bedo kodi kendo warwaki ni machiegni. Erokamano. Nyinga en Sam Gwer. An daktari molony kuom weche obongo gi spine gi nerves. Luonga ni neurologist gi kizungu. An Jakagwa. Ma dalawa ni Asembo but kamoro Nomboye. Erokamano ahinya. Machiegni kendo amor mar bedo kodi e penj laktar. Iwacho ni ilonye weche mag ng'iyo obwongo, nerves kachiel kod spinal cord. Kachiel kod lumbru. Ni ng'iyo isomo gik ma igi tek manade ni daktari. Kata kamano twakwa en tuo mar ndulme. Nyiswa ni ndulme chutho chutho. En ang'o ka ng'a timore ne ng'ato minyalo wach ni nitiere kod tuo mar ndulme? Ka ng'o timore e dende nyakwara Mogi? Aparo ni mokwongo nyaka lernu kaka obongo tiyo. Kamano. Ni ng'ato ka ng'ato nigi stima mar obongo. Ema miyo wawuoyo kaka wawachoni. Ema miyo inena, inyalo chung', inyalo timo wecheni. To stima no chieng' ma osem, in bende sem. To samidhi nindo be odok chien, sama en gi koma be en chien. To koro komedre, omiyo dendi rieruok no, mwalongo ni seizures, kata convulsions, dho English. Ema koro nwang're tuo ndulme. Koro ng'ato ka ng'ato manigi ubongo manigi stima nyalo yuto rieruok no. Wawach ni tuo mora mora obiro mo o affect kaka ubongo ni tiyo. Obed infection mar ubongo, obed kata tumor moro. Magote, obed ni en gima imadho, nyalo ketho kaka ubongo ni tiyo, mami ibed gi rieruok. Gigo mawachogo kothiedhgi, to rieruok no ok timre kendo. Koro mano waluongo ni en gi acute seizures. Iwacho ni en gi tuo ndulme niwach irieri seche ka seche mang'eny. To rieruok mang'eny no, obed gik mawacho gi nitie kik bedi, emiluongo ni ndulme. To obire sampuli mopogre opogre kolure gi kar ubongo ni momako. Koro inyalo wacho ni nitie joma be gimora mora wang'gi to kendo giduogo. Pach gilal matin to giduogo. Mano be mana ndulme. Mano bara ndulme. Nitie ng'a ogwe lwete matin kata tiende. To kendo odhi nyime gi gik motimo gi kuonde moko. Mano be ndulme. Mwang'eyo ahinya en ma ng'ato gore piny, oyiengni. Ma seche moko be ineno ka povu wuok e dhoge. Mano be en ndulme. Koro obiro e yo mopogre opogre kolure gi pat mar obwongo ma stima ok obedo maber. Kamano. Ma gima oganda onego bed ni ng'eyo ni ndulme kare ng'eny mokalo. Daktari, gin kidienje adi mag ndulme? Ging'eny. To kinyalo mulonwa top 5 abich madongo gin mage? Wanyalo wacho mokwongo ni nitie broad definitions. Kaka mawacho ma affect mana part mar obongo ni. Ok affect the whole obongo. Mano waluongo ni focal. En bende sama onenre kuomi ni kumo affect no kende ema tugo. To seche mang'eny be pachi ok lal. To nitie ma affect the whole brain. Mwaluongo ni generalized. Koro kwa luongo ni generalized kamano, omiyo pachi lal, inyalo gori piny. Koro niwacho affect bongo ni koro be okipar gik manotimre ni. Koro those broad focal gi generalized.
Koro e iye kanyo be nitie kaka wanyalo describe. Seche moko nitie ng'a en omura wang'e to oduogo, walongo mago ni absence. Nitie ng'a otwenyo lwete mang'eny kamano, kata tiende, walongo ni clonic. Nitie ng'a oriere kendo onge kumotwenyo lakini ena stiff kamano, to walongo ni tonic. Koro olure ni otimre kuomi nade. Nitie joma be ne nitie nochung' to kendo o collapse kamano. Ogore agoya piny. Iluongo ni atonic. Ni muscles ni loose tone. Koro nitie joma be lwete bukre abuka kamano to duogo. Monge kontrol. Kono oting'o chaye moro to puko. To be pache ok olal. Waluongo ni myoclonic. Koro ineno ko obiro e type mopogre opogre. To be onyalo kiko. Inyalo bedo ni in gi absence ma imoro wang'ino gi myoclonic. Kata gi mar gore piny. Kata mar tonic. To be koro kwa wadok chien wacho ni nitie focal gi generalized. Inyalo yudo clonic matimre kamae lakini e lweti kumoro achiel. Kata e lweti kumoro. Koro entie gi yore mopogre opogre. Ato be wanyalo classify kolure gi ni en ang'o momedre e wi ndulmeno. Waluongo ni comorbidities. Tiende ni en ndulme mintie go mak sama ionge go to ibera bera. Koso okiko gi seche moko en gi learning difficulties. Obongo ni ok ti kaka onego ti. Kata omiyo ibedo gi kata paralysis moro koro ok inyal wuotho maber. Mago tebe inyalo mede e types mwawachogo. Aeto seche moko be ji dwang'e ni kara kwase classify kamae tang'o mokelo mari. Momiyo otimore kaka otimore ni kata momiyo timi kaka otimi ni. Daktari ka adiyenwa mondo mi wayua picha ni mondo mi oganda wone maber gima ne daktari wacho ni onyalo biro yore mopogore opogore. Onyalo biro focal mano ntiere mana part mambele mar obwongo kata ma general ma en obwongo duto te. Kata obwongo mangima bende wanyalo neno kanyo. Mak mana ni kidenje ariyo gi ema kendo chak dhi piny e kidenje mopogore opogore. Diher mondo mi imed lero nwang'o kotende kod picha ma wantiere godo ni. Koro ma picha obongo man kare donge. Ma obwongo man kare. Healthy brain. To onego bed kwang'e ni seche moko gima waneno nodhi marach go obwongo momiyo stima ok ti. Nitie minyalo neno gi wang'i. Aeto nitie mok inyal neno gi wang'i. To kowacho ni obongo kaka en healthy kama en gi kuonde mopogre opogre gi tije mopogre opogre. Kaka mbele ka en mar pango weche gi nindo o control weche nindo. Nitie kama control weche sensations ni kaka iwinjo gimoro. Nitie kuma iwinjo go kuma gima ji wacho. Toke kae nitie mar neno. Ma koro kineno gi koni to o transmit nyaka koni king'e ni nenang'o. Koro ko okodhi maber kin gi focal. Tiende ni onyalo mako part makama, onyalo mako kar sensations kanyo, onyalo mako toke kae kar wang'i, kata kar hearing, kata kar smell. Koro iyudo ga ni thoth joma for example nigi momako malo mbele ka. Iyudo ni mako gi mang'eny ko gi nindo. Ibro yudo ni joma omako gi kuma giyudo sensations ginyalo wacho ni giwinjo ga ko gik moko mologi. Kata owinjo ko gik moko ji wacho gik moko timre. Nitie joma be wacho ni nitie gik ma gineno. Ng'ato be nyalo wacho ni kopok otimre awinjo ka gima itedo gimoro o smell gimoro. Koro olure gi part ma omako. To koro generalize ni to omako obongo te. Tiende ni stima no okethre kuonde te. To onyalo chako kae modhi kama. Wach kaka mach nyalo chako e kona moro to medre e room te. Koro waluongo ni focal to generalization. Koro kamane kako timre. To koro obro bire yo mang'eny kolure gi kuma obedo affected. Niwach nitie be jok mabro wacho ni giwinjo kae giwinjo
sarnindo be koro depend ni to kuma obedo affected rom nadi to en kanye to en gima tiyo tich mane e obongo ni Winjo wach ni nyakwara moge jwang en stima mar obwongo kwa kete yo machuok en stima mar obwongo ma bende nitiere kako rocho kako obwongo tiyo kapo nono ni odhi morocho nyimo obwongo kende to nitiere gik modhi ketho kanyo ma ang' nokel stroke kata obwongo duto te ang' notimre nade ang' nokel ok stroke en ndulme ndulme daktari ema wawuoye daktari adwa ni mondo mi wang'iane gigo manyalo miyo obwongo ok ti makare kata gigo manyalo miyo stima mar obwongo cha ok ti makare niwacho no kacha ni gin gik mang'eny ma bende miyowa ranyisi moko kuom ranyisi gigo manyalo miyo obwongo ok ti maber ma ang' nokel ndulme nyalo bedo ang'o ma rocho stima ni to ere kaka rocho stima ni daktari koro ko wabed ni wang'eyo ni stima nitie kaka ikele mondo otie obwongo ni koro nitie gik ma inyalo nyuoligo e kaka ochweyi gi gik miyudo kimedo dak anyalo pime gi mbala ma iyude e pien nitie monyuoligo kaka maran go kamoro ka to nitie samoro ibro wang' gi pas kata gimoro ng'adi nitie makoro iyudo e ngimani akwayad mago miyudo koro thoth joma ng'eny man gi ndulume gin monyuolgigo e kaka ochwegi to timre ni gik ma loso stima tiyo kaka stima cha onego ti seche moko nigi shida matin okay seche moko nyalo bedo ni gik monego loso stima ng'eny gima onego chung stima cha be onge nitie yore mopogre opogre makelo ndulumeno kaka ichweyi no to emomiyo awacho ni ng'eny magi kendo ok kigo picha mar obongo ok ibi neno gi wang'i niwach gin gik ma microscopic gidonje weche ions manie obongo ni gi chemicals manie obongo ni to adwa naduoke chien matin kuom wacho ni genetic ok ochuno ni iyude kuom baba gi mama niwach sama ichweyi dongi yudo nus kodhi kuom baba nus kodhi kuom mama mane machweyi kaka in Ruth kaka Sam to iyudo ni koro e chwechno genes mo ng'eny ji e pinyni nigi hitilafu e genes in fact ng'ato ka ng'ato nigi hitilafu koro ber ni ok wakendre wede koro gik moko kikre koro tek ni jeans ma ok dhi maber go yudre lakini bahati mbaya be inyalo ga yudo ni ng'at moro makrego kumoro nigi itilafu machal gi mari koro gidhi gimakre koro kelo tuo ineno makidieny mokwongo en kaka inyuolo ng'ato daktari lakini sama osetimre kamano be in kaka sama ni kopi kuom baba gi mama kalambi be nyalo kier koro ibende inyalo cause genetic problems moko chako gi baba gi mama mochako kodi emomiyo in kaka Ruth ichal ka in onge ng'a chal kendo ka in niwach kuma kalembe ni kalambi no kier lakini idwa chal gi nyaminu moro kata owadu moro niwach kumu kopi be okopi kumoro achiel wamaki kanyo daktari waduog bang' thuolo machuok mokalo wang'iyane ni kare gini kopogore kuowuok kuom jonyuol in bende inyalo po mana kiyude to kigole kuom jonyuol ni samoro bende e genes kacha nitiere kod hitilafu jaodi bende nitiere gi hitilafu ang' nokel chandruok ma daktari temo pimonwa kacha ponono ni intiere kod ndulme kata epilepsy kaka wawache ibro fweny nade ranyisi gi koso nitiere gik mang'eny mabro miyo ifwenye tinyalo tim nang'o wantiere kod welo mamoko mabende tudore kodwa e studio sani omiyo kik idhi mabor kik isudi winjane ni to en ote mane magintiere godo kato Dr. Sam bende bro dhi nyime kapimonwa gimonego bed ni timo kachiel kod weche mag thieth omiyo kik isud kata matin. Discover faith, history, and culture with View Travels Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Start
starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Indulge in the moment. With every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Kaka skiza tune mari. Dial star 860 star 416 hash. Ramogi TV. Edala juwe tuto. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Wacho en Jody. Inekia? Of course, Kushi. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala. Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Sami studio ka olonye weche mag tuoche mag obwongo kaachiel kod lumbru kaachiel kod weche mag nerves mabende isebedo kiwinjo ka oleronwa. Kawuono ne wago mbaka kotenre kod chandruok mar ndulme. Nany singoni nyadhi bedo kod welo e studio ka. Yiena mondo mi arwak gi e studio ginyisowa ne nyingi gi ng'agi ni gigi momiyo gintiere e studio odiechieng' ma kawuono. Yiena mondo achak kodi in mantiere butaka. Machiegni penj laktar wamoro mar bet kodi. Aniluonga ni Morina Chieng', anya Ugenya.
Ugenya Masidindi. Erokamano nyanya Ugenya. Amor mar bedo kodi penj laktar Maureen. Erokamano. Machiegni penj laktar. Erokamano. Hani luonga ni Monica Nyango. Tantanchi Ugenya Masidindi. Koro an caregiver mare. In caregiver mar Maureen. Maureen. Aha. Wako mbaka kod Dr. Sam kotenre kod chandruok mar tund mar ndulme. Kane pok udonjo studio ne wang'iyo kacha kidienje ma tuo ni nyalo biro godo kata kaka nyalo donjo kuom ng'ato. Inyalo nyuol godo ng'ato kata ng'ato nyalo yude ayuda kiena. Maureen nofwenyo nitiere kod tuo mar ndulme korom nade? Kose tieko higni 4. Kotieko higni 4 nobiro ne nogore piny ka gitugo gi nyithindo wetege. Kasto bang'e obedo matuo. Koro niwe ni en gi cerebral malaria. Otero hospital, obede ward, odak aming'e ward. After kano wuok e ward, kano duogo. To duogo koro kofwenye kare en tuo mar ndulme ma en go. Ok en cerebral malaria. Kore mochak ne thieth. Dr. Sam gi kanyo ema daher mondo mi apenjie. Mar Maureen nofweny ko oja higni 4, ogore agoya piny kano tugo gi jowetene. Ma debe ni kidieny mane mar ndulme? Koro wawach ni koro wan to waromo gi Maureen sani. Ko watemo paro kaka notimre. Nyalo bedo yore mopogre. Achiel nyalo bedo ni kuom adier ni nonyuolego. To otuch sano. To gore piny mogore piny no seche moko e chakruok ne. Nyalo bedo ni en infection manoyudo kama cerebral malaria kata meningitis mano koro mako ubongo ne mo oketo mbala. Koro mbala no ema oketho kaka stima tiyo. Aeto mar adek nyalo bedo ni egoruok piny no mane gigoro ko otugo no oketo kata damage mar brain. Koro mano bi okolo mbala. Koro mbala no emoketho kaka stima tiyo emomiyo bedo gi ndulme. Koro wan kuma wadonjo ko weche osedhi mbele donge. Lakini kwa nyalo miye paro. To nitie nonruok ma nyalo timore mondo konywa ng'eyo ni tadier ang'o manokelo tuo neno. Kone wawacho cha ng'eny causes ma onyuoligo ma genetic gin okinyal neno gi wang' kigo picha. Nitie manyalo neno lakini ng'eny gi okinyal neno gi wang' kigo picha to ok bi neno. Ubongo ni chala maber. To ng'eny ma acquired gi to kigo picha ibro neno. Inyalo neno kuma mbala no nitie minene kae ma kuma no hinyre kata kae kuma infection no mako mo oketho kaka ubongo nigo bed ni tiyo. Koro mane nonruok mo anyalo timo kuom temo ng'eyo ni to ang'o mano timore kelo mar Maureen. Moro Maureen inyalo pimonwa pimwa ni kane osefweny ni nitiere kod tuo mar ndulme bende nyathi matin idongo ka ineno ka gik moko timore ni ranyisi mage ma ineno ga kata sasa ma nitiere kod attack ang'o matimi ga Maureen? Samoro janeno ga gini samoro biro naga yani at times samoro gini kadwaro ga tima ajang'eyo ga to ntie sama kiaga. Awach koro for example kaka gokinyi ajawinjo ga ka jonyuol na onyisa ni kik awuog oko nyati napodho. Take apenjra ni ati napodho sade. Alafu bang'e ayudo ni karagini osemana tima kamae. Sana ayudo mana ginde vidonda idenda koro. Yani samoro gini jatimaga kakia kata samoro jatimaga kang'eyo. To ng'eny ne utimiga sadi nikech ne kane pok udonjo daktari ne pimonwa ni samoro bende onyalo timo ng'ato gotieno bende biro yore mopogore opogore. Mari thoth ne timiga sadi?
Saya. Daktari, seche ma owacho ni samoro owinjo ka gima ong'eyo ani gini biro gini dhi time. Ang'a timore e seche machal kod mano. Ang'o matimore e stima mar obwongo momiyo onyalo winjo ni gini biro. Samoro bede time kokia ni notime. Nyalo bedo ni sama otimre kong'e ni dhi biro, ochakre kumoro achiel mar obwongo. En focal. Koro pache pok olal to ng'e ni nitie gima timre ma ok kare. Emomiyo ne owacho ni nitie joma be experience gik ma opogre kolingana gi part mar brain ma oketh emochakre. Aeto komedo dhi eka koro spread obedo generalized. Koro mano waluongo ni focal with secondary generalization. To nyalo bedo ni ma koro make ma ok ong'e ni notimre kata nochakre nadi. Ochakre from the outset kaka generalized. To be nyalo bedo abeda ni nochakre kumoro achiel en ni koro ok nong'eyo to ogoya piny. Lakini essence ni kolure gi kaka opime chalre ni ochakre focal, ochakre kumoro ma specific kopoko ene the rest of the brain. Kaka caregiver mar Maureen mantiere kod tuo mar ndulme nochake kod tin ko jahigni 4 sani Maureen ja higni adi sani? Sani, I'm just 36 years. Sani ja 36. Nochake ko ja 4 years. Sani en ja 36. Wuodhi ni osebedo ka chal nade? Osebedo mapek. Wach seche ndalo manochake mokwongo nobiro matek. Ne biro matek ma saka sa otuo. Ogore piny gokinyi bang' seche 4 ochako gore piny. Koro ni sikiwilo ne yath na pok noyud ni yath mane mafae ma kotiyogo to konye maber. Koro ne miye yadhe mopogore. Kasto bang' ka nosekawo ndalo eka koro noyud ni yath ma koro tiyogo sani ema nyalo control, mose control nyaka sani. Ma sani koro kata kogore piny nitie samo ng'eyo chon nokia to sani bok ogore piny kaka chon. Nitie samo nyagore piny kaka ndalo kata week kata dwe mangima kapok ogore piny. Kaka wani kaka dwe ni osegore piny diriyo kende. Daktari thothne kosekel ni jatuo kuom ranyisi kaka Maureen nogore piny, okel ni jatuo ni nogore piny kata entiere kod seizures, ogore piny dichiel bang' sa achiel ochako gore piny. Thothne utimo diagnosis nang'o? Mondo mi bed kod adiera ni ma en ndulme to en kidieny mane ma ndulme nikech nipimonwa ni gibiro bede types mopogore. Koro nitie levels ma wadhigo kwa assess go jatuo. Ma koro kaka be penjo mipenjo go mama gi Maureen. Mano is part of it. Idwa ng'eyo ni notimre nade, notimre nang'o, ni winjo nang'o. Be ni ng'e nobiro koso ok nobi. Seche mage ema nobiro. Mago tearing part. To nochakre kin gigni adi. To be idhi school to tinde itimo ang'o kolure gi kaka nawacho ni nitie gik ma be onyalo luwo e wiye. Aeto kanyo be inyalo assess ng'ato mi ine ni kitimo neurological examination to be ineno ko dende ni kare, owuotho kare, otimo gik moko kare, reflexes ne ni kare, manyalo mi ipar ni kamoro mar ubongo ne ok en sawa koso ni kare. Kidhi mbele koro inyalo timo investigations manruok mopogre. Ariyo ma watimo ahinya, achiel en mar ng'iyo stima mar ubongo. Ma nitie wechni miketo chala kaka fundi mar stima nyalo pimo ni to stima mokadho kae chal nade. Waluongo ni EEG or electroencephalography. Mano koro ng'iso kaka stima charingo to ong'iso ni kuma ong'enye to en kanye. To be nyalo yudo ni samitime no to be ina maber. Niwach ndulume no rierruok no timre seche te. Donge. Emomiyo giki Kenya ka kik mondo ing'e ni to timre nang'o. Nitie nonruok mar stima mar ubongo no minyalo timo kuom dakika 30 gabich. Nitie be minyalo wacho ne jatuo ni in wabro noni kuom ndalo achiel te. Ko uwaya no
ng'iyo kaka obongo ni tiyo kaka stima cha kata wik achiel itimoga aeto investigations mar ariyo mwatimo mang'eny en picha mar obongo mwaluongo ng'eny picha mwahero iluongo ni MRI brain niwach en mong'iso obongo maber moloyo CT scan lakini koonge MRI kotimo CT scan lakini MRI ema watemo timo yeno wamake kanyo ka waduogo to wabong'io weche maliekore kata weche mathoth ne ji thoro wacho kotenore kod tuo mar ndulme. Wabong'io weche mag thieth, daktari bro mulonwa weche mag thieth kaito wabowuoyo kod Maureen kachiel kod Monica mabende bro nyisowa ni to ere kaka gisebedo ka giyudo kata kaka giwuotho e yore mag thieth. Omiyo kidieny mar adek kik bai nyakora Mogia Jwang'. This Valentine's month, show your love with a special gift from Citizen Duca and Quickmart. Our Valentine's Day hamper is filled with thoughtful treats. 80 grams chocolate at 199 shillings, 200 grams drinking chocolate at 199 shillings, 1 twin pack sanitary towel at 99 shillings, and 1 pack of pocket tissue at 15 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your Valentine package, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duca, your home of discounts. Duca, the home of discounts. Valentine's en chieng' hera lilo. En yo mane maber mogik minyalo nyiso goera ka ok en gero kinde umanyime kanyakla. Machiegni e Royal Mabati Factory Limited, kama rang'iny mamalo romo e kod kit mwandu molosi. Kendo hera yudo e wi tado mong'ith maume. Yud ber mag deals mamit, nengo mogore piny. Winj ber mar keloni nono maonge chudo nyaka e dhot ei pacho kae mangima. Gochnwa e 022-638-833. Go order mari kawuono kokale www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lo. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. And in Njera Nishetu, Jela ni kama kaburi, haichagui mtoto ama mtu mzima. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Agoyo niero kamano maduong' nikech kawuono in yiera to odiochieng' ma kawuono ni koro dhi chako ngima manyien. Mimi nina hakika tutakienda pale kwa Mungu, kiongozi ya Mwenyezi Mungu, tutafaulu. Raila Odinga Okuni oyikore kendo en gi geno mar yudo loche kom mar AUC kabendo lero ni oyikore ne duoko mora. Obila okwedo report ni gin e jomibadhi moloyo ng'ata e Thurka. Komiti mar omenda e Senate olemo kaunti ma Migori ne manyo kaka inyalo tiek gope mibandho kaunti no.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Antiere kod Dr. Sam studio, Dr. Sam Gwer, wantiere kod Monica kachiel kod Morina. Morin nitiere kod tuo mar ndulme, osebedo kode kuom higni chakre nobed jahigni 4, sani jahigni 36. Owachonwa kacha ni ok osebedo mayot kata matin, kendo ipimonwa kacha ni samoro time kok ong'eyo, samoro bende time kong'eyo. Daktari pimonwa ni stima bende nyalo ringa kamano, samoro nyalo biro mang'eny ka ng'ato ng'eyo kapo nono ni part mar obwongo mambele focal ema obedo affected, kata ka general mar obwongo duto te obedo kod chandruok. Osebedi ka kiwacho gik mopogore opogore kotenore kod tuo mar ndulme, myths kata weche maliekore. Pimnae ni to ni winjo nang'o kata weche mage mani winjo kane ifwenyo ni Morin nitiere kod tuo mar ndulme? En adier ni weche to wachore mang'eny. Wacha nokona ni maybe en juok, ni juok mar dalagi. Jomoko be wacho ni nitie gima notimore ma seche moko luwo nyathi. Jomoko be koni ni ka tere osiptal, itere ka jolemo ni mano juogi moluwe ok en gini, ok en tuo. Koro ji wacho weche mang'eny mopogore opogore, ji luonge weche mang'eny. Lakini sani kaka wan wasedhi e thieth, waseng'e ni kare sani en tuo. Kaka asebedo ka adhi gi Morin e clinics gi, adhi e chokruoge mag jok man gi epilepsy. Omiyo koro ang'e ni kare epilepsy ni ok en gik machon iwacho ni ka ng'ato nigi ndulme to mano jachien. Koro kata ka iwuotho gi nyathi ma gi ndulme, janyuol bo kwere ni kik isud machiegni kode ni obomi ndulme. Lakini sani to ang'e ni en tuo mantie manyamako ng'ata ng'ata. Morin sani timang'o? Sani timang'o? Sani pot kachako tich lakini tich ma jatiyo ga yot en mana tweng'o. Tweng'o gi chagan koso usi? Mana gi lwedo. Atiyo ga tich ma twang'o swete gi. Ibere twang'o sweta? Mana e talent mara. Erokamano ahinya. None giting'na moko mondo mi wane e studio ka mondo mi oganda one ni nyalo bedo kod tuo mar ndulme to ngimani dhi maber kendo nyalo bedo kod talent ma iti godo makare. Thieth osebedo ka chal nade? Nikech kanye madwani mondo mi aduog godo ir Dr. Sam opimnwa ni to thieth mar tuo ni en ka thieth mithiedho chuth koso? Thiedho to ok thiedhe chuth, iwacho ni igaye. Igaye agaya gi thieth gi yien nyaka chieng' moro chopo kama koro nitie mabo chopo ma koro teko mar tuo no bodok chien to koro ibobeda boweyi, like iwapuonjowa ni nitie sama koro bochopo mo oboweyi ma koro ibedo like a normal person, itimo gigi mopogore opogore. Nwach bero be waseromo gi ji mane tuo, lakini sani ginyombo, gidak maber, gitiyo nyaka tije matek mag engineering, nyaka mag stima te gitiyo, to gingito to giseng'eyo ni sama tuo no biro ong'e kako control. Ma Morin Batrin sani ong'e ni sama tuo dwa make ong'e kako timo, ema ni seche moko yude apoya koro tame kaka o control. Daktari, ni igaya in kaka jalonye weche gi, in kaka jagono modhi skul mosomo gini, pimna wach mar thieth mar tuo mar ndulme. Anyalo chako gi wacho ni ng'eny joma nigi ndulme ochakre moloyo ma onyuoli gono mabewa ema wacho ni thoth ma ji ng'eny go ochakre samoro e ngimani aeto nitie sama be orume. About 70% mar jotuo mwaneno en gi chakruok to en gi rumo. Lakini 30% or thereabout en gi masiko ndalo gite. Koro nyaka wang'e pogruok ni nitie masiko to be nitie marumo. Aeto koro iye kanyo obed masiko obed marumo, ber kitiyo gi yath makonyo duoko stima cha piny makoro miyo rieruok no ni dok chien. Kaber thieth itimo ni konyalre ochung rieruok no. To mar ariyo kik thieth obed marach moingo
tuo kik obed gi side effects, kik obed nohinyi moingo kaka tuo dihinyi niwach yedhe be nigi wechegi. Koro mano ga aspirations mar thiedho ng'ato. To yedhe itiyogo mopogre opogre kolure gi kako noneno en rieruok ma aina mane, en ndulme aina mane, to in ng'at machal nadi in bende. Ma nitie gik manyako apar ni ko in ng'ama dhako gi ng'ama dichuo, ng'ama dhako nyalo dwaro yudo nyithindo do, koro nyaka ipar ni yedhe mage minyalo tiyogo. Aeto ji mopogre opogre be react kuom yedhe e yo ma ok inyalo ng'eyo kata wacho. Niwach be inyalo yudo ni en kaka joma chamo ring'o, nitie joma nyalo chamo ring'o ma onge gima chamo, ng'eny ji dong', lakini nitie joma kochamo ring'o to gi react. Yedhe be timre ne ji kamano. Nitie joma kotiyo gi yath to yedhe aina tofauti to miyo gi react, to nitie joma be tiyogo atiya maber. Koro assessment go te nyaka tim mong'ere ni to yath mane ema ber kodi. To kober idwaro ga ni kanyalre iti gi yath achiel, ko opek to en ariyo kata adek, mondo kik gituomre gibed mapek e dendi. Koro be nitie koponi onono go picha moyud ni in gi mbala moro kamoro, onyuoligo kata iyudo kuom dak, to mbala kuma nitie no be kopim stima e kuma stima ng'enye. Seche moko be inyalo yang'i mogol mbala no makoro orum. Nitie joma ong'ere ni ochakre side achiel mar obongo, ma ong'eny, ochande, ogoye piny kata di 70 e ndalo. Joma chal kamano iyudo ni kochakre side mar obongo ni to o spread to the other side. Nitie pod be inyalo timnegi surgery makoro side mar obongo ni gimoro ni bedo separated, mondo kik kochakre koni kiko landre kocha. Koro nitie yore mopogre opogre minyalo thiedhego kolure gi kaka entie. To chakruok mar thiethno nyaka wang'e ni inyalo bedo nok ing'e kichako thieth. En mari biro siko koso? Daktari nyalo yena kawi sib Jen tiere kod penjo. Jen, halo, penjo laktar? Hello. Machiegni? An Jona Diambo. An gi nyathi man gi tuo mar ndulme, en wuoyi mosepong'o apong'a. To gino nochake mana 2021 kae. Koro duto to maber abera, sani en gi 20 years, en jatuo 5. To duto to maber abera, to all of a sudden to gino nogoyaga piny. Koro nwatere EEG no bende nopime to ok oyud. Koro sani to oendelea ga gi muonyo ketra 500 gram. Pod aneno mana kogore piny. Koro ma dwa penjo daktari ni maendi koro inyalo timne nang'o? Untiere kanye? Amiele ma bondo CDC. Erokamano ahinya. Koro kaka ne wawacho cha, en bed nono ni to type mar rieruok moyudo en mane. To mi classify ni ma ndulme machal nade. To yath motiyogo be owinjre gi type mar ndulme ma en go, to be en dos makare koso na chal nade. Seche moko inyalo wacho ni atiyo gi 500 atiyo kode dichiel, to dware ni ti kode diriyo. Koro nitie nonruok mopogre opogre ma nyaka pim mondo ng'ere ni to yadhni bende ni yath makare to bende dos moromo. Hapa ni gimonyalo konyo godo Jen kanyo daktari ni kang' watieko chenro, kang' ichiwo namba to nyalo kawo namba mondo mi wagol twagni e studio mondo mi imed none matut wayud kaka wanyalo konyo wuodeni. Erokamano ahinya. Aneno ka sa emomaya wang'a to weche to pod thoth mokalo. Ne Monica, ntiere ga jonyuol mang'eny ma samo ntiere kod nyithindo manigi ndulme, ipandogi kata ok dwani mondo mi ong'e kama gintiere kata kaka ngimagi chal. En ang'o madinyis jonyuol kata jogo mantiere kod nyithindo mantiere kod tuo mar ndulme?
Ndanyisgi ni tuoni ok en tuo mayot. En tuo ma nyaka ikaw chuny mondo sami konyo ng'ama tuo kata ka nyathini tuo gi tuoni. Nyaka ibed motegno eka inyalo konyo jatuo ainani. To onge haja mar pando jatuo. Ma sami ipande cha ohinyore, odwaro kony. Onego igole oko ipenj kama inyalo konye. Kata idhi osiptal mondo itere mondo ipany kaka de konye molo pande ot. Ma sami pande ot in iwuon be ihinyori. Wach tije ok yot. Sami pande to konye ng'eni in be in gi stress ka. Obo thagi. To sama otere osiptal ma koro en gi thieth kata yudo kar konyruok tinya yudo yath maduoko teko mar tuo ne nyapiny mantie kaka inyalo konye makoro kata kochandi ok onyal chandi ahinya kaka do chandi sami ipande. Yedhe gi thothne unyiewo gi kata inyiewo gi e nengo machal nade? Nyiewo yathe mapek nikech wacho ni en tich ma ok yot. Ok oyot e area mane e nengo yath e rito jatuo opek e yo mane ma opeke ahinya? Yath be nengo ne ni malo. Nyaki en yath mamuonyo odiochieng' kodiochieng' okinyi gi godhiambo. To kendo yath no king'iyo chiembe be ing'iyo ni ochiemo nade. Gi kako oninde en ng'ama saka sa ibedo kaka watchman mare. Isiki ng'iye, isiki fulo steps mage, ing'iyo ni kawuono chiewo nade, kawuono en nade. Nyaki ng'iye kineno bedo gi yot mar kaka dikonye. To mondi imbe nyaki bed kaka jatuo nyaki chiwri ni koro idwaro konye ekibed mayot. Wach moro madonyisi seche moko gibedo gi wich teko, seche moko dwa gore kodi, sama gino biro ne sama en gi rem o react. Onya bedo ng'ama nyaduoki mara nyatimo gima ok nyalore. Tok en heche, owinjo marach, en tuoche mokete. Koro momiyo nyaki bed motegno, nyaki bed mtulivu, to ipar igo kwan. Iparo ni kiny dikonye nade monde okonyre. Wach kiweya weya to en mizigo kuomi be pod obo mathagi. Morin, ne jogo ma samoro nyalo bedo mantiere kod tuo machal kod mari kata ne jonyuol mantiere kod nyithindo manyalo bedo kod tuo kaka mari nyalo nyisogi nang'o? Inyalo nyisogi nang'o? Anyalo mana nyisogi ni tuoni ok en gine. Wawach ni tuoni en gimi nyalo thieth. Yani en kod thieth. Kech chakre chon kapod an nyathi asebet kachando jonyuol nagi kod wach tuoni. To osiepna moro ne jabiro ga yodwa kacha to ne osega tera yo osuptal kumane ojatiyo gae. Koro kanyo nonyiswa ni tuoni ok en mana giminyalo thieth. Inyalo muony yath inyalo thieth kata bende inyalo tiyo kod talent ni ma ilos sweta. Daktari, thuolo emomayowa wang'wa, to daher mondo mi ichiw namba, daher mondo mi nyis ogandawa ni to kapo nono ni dwa yudi mondo mi twagni wagole studio wadhi kode oko kocha inyalo yudi kanye kod namba mar simu. Kaito bang'e no bende unyalo tudori kod Morin gini kachiel kod Jane mane wawuoyo godo e simu mondo mi yud kaka gikonyore. Sa emomayowa wang'wa. Center wa nitie 5th Ngong Avenue, 6th floor 5th Avenue Suits. To namba wa mar simu en 0729 161 318. Inyalo nuoyo no? 0729 161 318. Kuom jok ma nitie yo Nyelema, ginyalo dhi centers wa ma ilongo ni Ubuntu Afya. Ma machiegni gi Nyelema cha en Aram. Ma kodhi kacha to kotudre gi daktari makacha to onyalo tudowa mondo wane kaka wanyalo konyo. To gintie kuonde mopogre Nyanza, Mboe, Homa Bay, jok manigi chandruok nyalo dhi kanyo to tudowa. Erokamano. Daktari, kapo nono ni ji obiro to
chika iti konyo ganda wa nikech ngini bedo laktar bene na luonga mar konyo ganda waduko nyero kamano makende ne Monica erokamano anya kuom tich matek mitiyo dhia nyime Nyasaye biro gwedhi Maureen enena kujikaza di mwonyo yath kaka dwarore ne in jahera mar chenro ni iwinjo ni gin gigo ma inyalo nyuol godo ng'ato kata manyalo yuda ng'ato kaito daktari kano chako no wacho ni ng'ata ma obwongo ne ngima tiene ni intere kod stima mar obwongo inyalo bedo kod tuo mar ndulme onge ng'ama safe ng'ata nyalo bedo kode ka intere kod penyo mora tudri kode kendo ibro yudo konyruok makende ne jogo picha mawa kamotingo Ernest Gini antere kod gi studio erokamano makende ne jogo mochungne duola Kevin Kachel kod Lange erokamano mathoth producer na Papecho Koth Nyameja erokamano mathoth ne director na Lindsay erokamano mang'eny ne in jahera mar chenro ni ageno ni wuoke kod 1 2 3 manyalo miyo ngimani bedo makare waromo odiechieng' machielo aniluonga ni Ruth Otieno oriti masane. Deposit into a KCB Gold Savings account and stand the chance to win. Revisha and feel the roar. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medalia pesa? Leta tenje ni kushogilia tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Indulge in the moment. With every spoonful of Delamere real fruit yogurt. On essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart.
Citizen Duka, your home of discounts. Treat your loved one to a magical Valentine's escape from February 12th to 17th, 2025. Experience stunning views at Dubai Frame, visit Dubai Creek Harbour, explore Miracle Garden, enjoy a desert safari and Marina Dow cruise with dinner, and a romantic Valentine's dinner at Al Dawar Revolving Restaurant. This unforgettable getaway, including visa, starts at $1,120 per person sharing. Book now. Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Atemawacho and Jody. Inikia. Of course, Kushi. Agoyo niero kamano maduong'. Nikech kawuono iniyiera. Tedo chieng' ma kawuono ni koro dhi chako ngima manyien. Indulge in the moment. Every spoonful, Delamere Real Fruit Yogurt. Geno mara ni rio makare nyakoro mgajuang machiegni chone mara many pinye tarika para dueno mara hario ganario pario koda beach waiko ni mathoth kodong manal machok kende to jotin pinje mag Afrika die yiero mar AUC nyakoro mgajuang kabende kawuono obaga lama makende jalar komno mar AUC Raila Amolo Odinga e karbagoromo mabomas wa miler makamano bende ntiere ikrok madhi mbele ne weche go motendre koda romo medhi bagi e county ma Homa Bay romo na bende dikelo counties kanyakla en twak mabende wadhi bedo godio makawuono yueno na Roslyn Omolo ma en jatend migao mar weche go mag loch gwenge county ma Homa Bay wadhi ng'iyo ni to county ma Homa Bay osetimo ikrok machal nade kotendre kod romo no abene dhi kelo kanyakla jotend loch kor gwenge apacho kaka governors abene timore tarika par kod ariyo nyaka tarika 15 nyakoro mgajuang duto e chenro mar amany pika kapila roko pachi lai mar ote machok ari adeka cheno nok bende wande live e Facebook Ramogi TV ke imrima X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thondweche. Mimi nina hakika tutakienda pale kwa Mungu kiongozi ya Mwenyezi Mungu tutafaulu. Raila Odinga kuni oyekore kendo en gi geno mar yudo loche kom mar AUC kabendo lero ni oyekore ne duoko mora. Obila okwedo report ni gin e jomibadhi moloyo ng'ata e Thurka. Komiti mar omenda e Senate olemo kaunti ma Migori ne manyo kaka inyalo tiek gope mibandho kaunti no. Machiegni nyakoro mgajuang jaloko marwa en Liz Otieno nyinga Lydia Okeyo. Jalar kom AUC Raila Amolo Odinga olero ni oikore ne duoko mora mar yiero mar AUC mabiro timore chieng' ngeso jumani.
Odinga kata kamano wacho ni en kod geno mathoth kalore kod campaign ma osetime pinje mag Afrika. Eric Owenga chako na chenro mar piny gi ripodno e yo machal kod mae. Afrika iweze kuinuka. E karo ma Bomas of Kenya, alama kende ni migosi Raila Amolo Odinga ne obagi. Wakeni mag duond bura mar ODM ahinya to mawuok e county no ma Nairobi noketo lamo mar hayo maber. Baba ni wenu. Kisemekana baba ni wa wapi? Hii Kenya baba ni wa Nairobi kwanza. Na ndio hivyo mumeamua kama kina mama wa Nairobi wa chama kikubwa zaidi, chama cha ODM, kumwombea baba kabla ang'atuke aende Africa Union hii Saturday achaguliwe kama mwenyekiti wa Africa Union Commission. Mungu amekupangia kitu kubwa zaidi. Sisi tuko hapa tunakuombea. Tushakuombea na tutaendelea kukuombea ili upate ile nafasi ya kuchukua Afrika. Saa hii Afrika iko na shida nyingi sana. Lemo kikrum kawuono. Wadi nyime gilemo ne baba nikech gimakinyi wakia. Twala moni kaka mile. Ni Nyasaye manyalo gik moko duto. Nyasaye maonge akwede. Nyasaye kuo chop gi baba mabeto mi eloch mar pinyni. Dudolo no kawo thuolo mar pedho Odinga lwer Jehova kendo ne gimiye gi lweny mag Jokristo kama oting'o muma kod luth. Ka bende ne gipidho joma ne oyuoro chiemb chuny. Mano en lug loch. Mano mi Musa. Ok inyal dhi e kedo ka onge luth michwadogo jasigu. Nyasaye mondo rit choke Amolo. Nyasaye mondo rit choke Ida. Nyasaye mondo rit choke Amolo. Mana kaka nogwedho Abraham digni 80. Amolo bende ogwedhi mondo lochne orit pinje jorotenge. Mondo wach Timeo ochopie wang'e. Ogwedhi ndalo duto higni gi higni. E thuolo mane omiye mar twak kod jogo mane nitie nyasi no, Odinga nolero ni mana kaka jadwar to en kod geno ni odhi nego lee. Naenda kwenye kinyang'anyiro sio? Sivyo? Mimi nina hakika tutakienda pale kwa Mungu, kiongozi ya Mwenyezi Mungu, tutafaulu. Tukishinda tufaulu. Tukishindwa tufaulu. Sawa sawa. ODM. Sisi ambaye tumebaki hapa, kazi yetu ni kuombea mazuri, Mungu amsaidie apate hiyo kiti ambaye anataka. Na akitaka si yake binafsi na bibi yake mimi, lakini ni ya Afrika nzima. Odinga gino ni biro wuok e pacho kae machiegni ka ochomo piny mar Ethiopia kama yiero no biro timore e giko mar jumani. Odinga en achiel kuom ji adek malaro komno matendruok mar pinje Afrika mar AUC. Seche moro ndalo abich kende to migosi Odinga ng'eyo kore ka bende obiro jakom mar AUC kata oyo. Migosi Odinga otiyo kod thuolo ni makoni apisas madito mag duond bura mar ODM none ni duond bura ni odhi nyime kod tiyo tije mar keto piny owacho tesre maonge mini kana matin. Eric Owenga, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi County. Jalar kom mar Commission mar Riwruog Pinje Afrika Raila Amolo Odinga wacho ni weche mag ndicho kaachiel kod mago matimore ahinya ka koro rume pacho kae. Odinga mane lose kinde alam mano obagi mar kete lwet Nyasaye kochomo tielo mogik e ng'we Addis Ababa nolero ni weche makamago osechido nying Kenya kendo nyaka koro tieki kod piny owacho. Mae kaka no Odinga loso e karo ma Bomas of Kenya odiochieng' makawuono. Hii mambo ya kuteka watu nyara, kushika vijana na kuenda na kuzuia na kuua mpaka ikwishe katika taifa letu. Hatuwezi kuvumilia kamwe watu wanatekwa nyara hovyo hovyo. Hawa wote ambao wanateka watu nyara ni watu gani? Ambaye askari nasema hawajui. Kama askari hawajui, haiwezekani kuwa na polisi. Tumesema mambo ya abductions ikwishe katika taifa letu. Ikwishe.
Shetani. Asante. Kwa mngaji wanga wakwayone waduto hayo makare ne Raila Amolo Odinga la rokomno mar AUC manaka kala moseket kanyo wan bende wakone hayo maber. Riwruok mar pinje Afrika ma ogwe kod pinje mantiere Afrika ma milambo dire oregi chuogo haput mabiro konyo henya kwe piny ma Democratic Republic of Congo magyo yange kod jatend pinje Afrika ma ogwe mabende en jatend piny Kenya William Ruto kinde logruoge mamoko moketi temo nyayo kwe lweny madhi nyime pinje mag DRC to kod Rwanda. Simfras Okinda nigiler. Jatend piny Kenya William Ruto norwako wele kar jot mare okinyi makawuono kathur mar wach ne temo nyayo kwe e pinje Rwanda kod DRC. Ruto lero ni riwruok mar pinje Afrika ma ugwe EAC kod mano mar pinje Afrika ma milambo SADC dhi bedo kamoro achiel kendo chuga put mabiro tayo chenro mag nyayo kwe e piny DRC. Having two concurrent processes running parallel creates unnecessary competition, creates avenues for forum shopping, and many other things that undermine the ultimate goal of these processes. So we agreed that these processes should be merged into one. Apuno biro loso riekni ne weche mag choko omenda, neno ni mwandugo tigodo kare kendo tayo chenro mag kelo kwe pinjego. And number 3 is to focus on both intra-Congolese dialogue amongst the parties in the DRC and also in the dialogue between DRC and its neighbors, more particularly with Rwanda. Kopogori chuga pudno, Ruto bende lero ni ibiro yier jomoko ariyo mondo med kwan jota chenro mag nyayo kwe kowuok e ng'at achiel nyaka ji adek. We are in consultation between me and my co-chair on identifying the additional facilitators so that we can provide a more robust mechanism and energize the whole process of mediation. Wenge koro rito neno ka jatend piny DRC Felix Tshisekedi kod nyawadgi mar Rwanda Paul Kagame biro yie bedo kod twak kod kweth mar M23 e temo nyayo kwe e pinje ariyogo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Tuoche malandore ema nonego ji mathoth e higa mag 2023 kipimo kod tuoche ma ok landre kalore kod report maduol mar KNBS ma higani. Atamalo 43.4 mag thoe duto e pacho ka nokel kod tuoche malandre kipimo kod atamalo 32.8 e higa 2022 kaka Simfros Okinda leronwa. E okang' mokwongo e historia mar piny Kenya e higa mar 2023 tuoche malandore nokelo thoe mathoth mayo tuoche ma ok landre kaka inyo timore. Kaluwore kod report maduor mar Kenya National Bureau of Statistics mar higa mar 2023 mogol higani, atamalo 43.4 mag thoe duto e pacho ka nokel kod tuoche malandre kipimo kod atamalo 32.8 e higa mar 2022. Ma keto piny Kenya kama rach ka tuoche mag kor, kaera, kute mag ayaki kod malaria ema nonego ji mathoth e higa mar 2023. E historia mar pinje, tuoche ma ok landre mosebedo kaka ngima ji mathoth kamoting'o kansa, tho mar del nyakonchiel kata stroke kod tuo mar sukari. Kata kamano e higa mar 2023 no bende tuoche ma ok landre nonego ji atamalo 39.1 dok chien kipimo kod higa mar 2022 mano nego ji atamalo 44.1. Kata bedo ni kwan joma nowito ngimagi ne tuoche ma ok landre nodok piny e higa mar 2023, pod ji moyo atamalo 40 nowito ngimagi ne tuochego. Migawo mar thieth koro jiwo mondo orid chenro mag geng'o tuoche kendo keto thieth e rang'iny mamalo mar kedo kod thoe mikelo kod tuoche malandre. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kora mga join deka eno chiko bang sa hachila midhiambo chenro en ramany piny erokamano kuom edo kete mana ka Ramogi TV aneno ka Faith Mzomo kantie Malindi wacho no osechopo ramany piny orito mana twak kanyo mabwendo adhi twak otenre kod wechego mag romo madhi bedo Homa Bay mano motenre kod wechego mag devolution kata loch mag kor gwenge. Ronald Yambo Jandhewa wacho ni gintiere kanyo gi Roni gimoro ahinya gi chenro gin kanyo gi won gift kata Cosma giwacho kanyo ni gikwone Raila Amolo Odinga hawi makare e kinde gi mabende koro idhi tim yiero no mara
riwruoge pinje Afrika giwacho ni duto te gilamo Nyasaye mondo mi hotel ne chenro makamano. Beno kanyo ote mar Ogamba wacho ni en beno seche ken kaka pile entie kodwa chenro ni marameny piny odhiambo makawuono, wacho ni twake magirito kanyo kaito bende en bendo chwalo ote mare mar kwayo hayo makare ne Raila Amolo Odinga e kinde gi mabende koro ochomo yiero no mar AUC kabina eno kanyo ka Jane Ochieng wacho kata ni en bende omora ahinya gi chenro sekete kaka pile omora ahinya gi chenro ni. Lucas Otieno wacho kata ni osedonje chenro Tony Kajua inbane ni kacha chaka intiere Rero Village wacho ni mora ahinya gi chenro ni mar rameny piny odhiambo makawuono kaeto bende eno kanyo ote mano mar James Otieno wacho osechope yo makare wayo matin ma en rameny piny kikidhi mabor. How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, surprise! Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked, only on Viusasa. I wanna tell you I love you. Raj and Atemawacho and Jody. Inekia. Of course, Kushi. Kuwa Aviator Player of Love on Shabiki.com. Juu hii Feb, huku ni mapenzi tu ya roho na Aviator game. Juu big wins and rewards zipo in seconds. Kubali i-give this season. Cheza Aviator and win thou hourly by hitting the highest multiplier of every hour between 9 a.m. to 6 p.m. It gets even better uki hit the highest multiplier of the week, kwani una win $500,000 and a chance to enjoy a lifetime opportunity of riding in a helicopter. This Valentine's kama mpoa wako hata give. Usitense. Shabiki ina give. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB 428. Chuny boma ma Nairobi machiegni gi Naromoro kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru ma en rupe kama wami nonro to kod chal mar fwambo wa encourage conversation wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tede yudo tich ka kendo in gi duol e mbaka oromo watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No, amiyo parliament a lot of authority. The authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakoro mgajwang chenro en rameny piny wadhi mbele gi miweche manyien. Tendo bila ose oganda jo Kenya ni ema tero gi kar tem kendo ema chiwo ne gi asoya miyo ok en gima kare keto nyingo bila mbele ni gini ema gitelo e time mag mibadhi e pacho kae. Magi oyangi romo mana e gibedo go gi duol mar EACC kama gitwaki okenge makare ma ibiro kaw mar kedo gi mibadhi e migawo mar obila. Ka jakom duol no Dr. David Oginde okwa oganda mondo mi oriw lwedo obila e kedo gi mibadhi e pacho kae.
duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC ochako ayanga chenro mar timo nonro e wi yore manyalo kedo gi mibadhi masani okwako bad migao mar obila manonro yango ni ema otelo e weche mibadhi e pacho ka. The basic objective of the process is identification of possible weaknesses, avenues, and loopholes for corrupt practices so that we can work towards eliminating them. We are here to help you, to assist you, to identify the loopholes, and to even share with you what can be done. I believe that we have a better future ahead of us. Kata kamano, tendo bila oseo jopiny kuom tero gi etem, kendo bede ong'ala manyime mar miyo gi asoya ka gidwaro mondo mi se ogwang' to ise ogweno bende. Realize every survey that comes out, we happen to be at the top of the food chain in taking bribes. Morally, that means that we are dangling at the food chain, at the bottom of the food chain when it comes to morals then. But as much as we are number one in taking bribes, the $1 million question is, who is number one in giving bribes? Have we ever asked ourselves that very important question? The last time I checked, the giver and the taker are equally. Where was the line drawn then? Where the giver was lionized and the taker was demonized? You can't be caught in the very act of adultery alone. But who are they going to stone? The woman. So the question is, what happened to the man? But there was something else. Sin no more. In other words, don't be caught up in this sin again. So the fact that you are a taker and there are no givers does not mean that you continue taking. Obila dwaro mondo mi oganda ochimre tir gi doho. Pononi oyudi gi ketho kendo giwe mieno gi mibadhi. They say don't take and this one is giving. Nobody wants to be taken to court. The corruption of this country is, as far as taking bribes is concerned and giving, can stop immediately. One, stop giving bribes. There and then. There is no officer who will go into somebody's pocket and remove money saying this is bribe I'm taking. Tendo bilo yango negi kore mar neno ni gidino rode mag mibadhi e pacho ka. Kadul mar EACC ojiwo jatendo bila mondo mi chieng' moro owera par makare kaka jal mano kedo gi mibadhi ma osebedo midhiero e sekta no. Every time you go to that police station, you don't need to start by introducing yourself. You know, I'm a neighbor to Mr. Kaja, who is the IG. You know, I'm a brother to the CEO EACC, so you need to serve me quickly. This country remembers one John Michuki with great nostalgia because he tackled the tough things. When he said matatus are going to follow the line and you are going to wear seat belts, people laughed and said, my friend, what are you talking about? You know? But he did it, and many other things. So we talk about Michuki. Let's now talk about Kanja. Please, let's not be quick to corrupt our officers. Even when they have not asked, mimi niko na haraka sana, chukua hii. Haraka unaenda wapi? Geno kuro nitiene ni mibadhi ma okoko sekta no biro dok piny kendo oganda bende okwani oikre tiyo kanyakla gi obila. Koro mwajango wadoki kende weche kumotenre kod yiero mar AUC wadwang'io ni tio oulang'o yiero makama. Mana kodong ndalo machuok to jotend pinje mag Afrika detimo yiero mar jakom manyien mar AUC madhi kao kar jakom masani Musa Faki mar piny Chadi. Penjo osebedo kagudore e kind oganda ni lemo mar AUC ni jakombe tije enang'o to gin ng'agini mane osebede jakombe to gin ber mage mobiro godo. Jafwambo Malol Nyambaga kolono matut mag lemo mar riwruok kuku mar tend pinje mag Afrika AUC. Ngeso mabiro tarik 15 dwe ni dhi bedo odiechieng' mar atipe piny Ethiopia e boma maduong' Addis Ababa ka ema kuku riwruok mag pinje mag Afrika biro luto mbulu ne lemo mar jakom AUC to kod kombe mamoko. Nyaka sani
ng'we kom mar AUC ni Mede Raila Odinga mar Kenya, Mohamed Yusuf Ali mar Djibouti, to kod Richard Randriamandrato ma Madagascar. To gin tije mage majal ma en jakom kuku mar tend riwruok mar pinje mag Afrika AUC ni godo e oboke mar Ramogi TV chwe wang'e oyango ni jakom mar lemono nyaka koro gol chung motegno mar AUC to kod dwache jakomno bende nyaka liek paro kendo pedho ne kuku mar AUC mondo time lalruok matut e yo makende kanyakla. Bende oketo winjruok ma ochopie kod kuku mar AUC jakomno ni kod ting mar tayo tudruok nyakla kod agenda mag AUC e jiwo chenro mag riwruok mag tend pinje mag Afrika. Jakom mar AUC bende konye choro dwach tend riwruok mag pinje mag Afrika kanyakla kod golo chung makende mar AUC to kod tayo budget e kin mamoko. Jakom mar AUC bende konye choro dwach tend pinje mag Afrika e kae kindego bende golo chung makende mar AUC mar tayo budget kanyakla kod mwandu mage. Lemono dwaro ni ng'at mobede nyaka tud chenro to kod ochumi mag jokanyo. Owinjore riti kendo riera tich chwech mag jokanyo. Afrika ne ogoyo kanko wuok e riwruok mag pinje mag Afrika OAU nyaka riwruok mag pinje mag Afrika mag AUC e kendo jokanyo ne oneno ni ber mondo gibed kod kuku mag tend pinje mag Afrika medeno ni Commission mar AUC. Jok mosebilo lemo mar jakomno oting'o Amara Esi mar pinyno mar Ivory Coast kowuok e higa mar 2002 nyaka 2003 e kinde mane timo lokruok mar OAU ka irwako AU. Amara ne omako lemono e yor kojolo. E higa mar 2003 nyaka 2008 Alpha Omar Konare mar pinyno mar Mali ne oyudo thuolo mar tayo AU kaka jakomne. Kowuok e higa mar 2008 nyaka 2012 Jinping mar pinyno mar Gabon ne osele e kaka jakomno kuom thuolo mar higni 5. E higa mar 2012 nyaka 2017 jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika ne en Nkosazana Dlamini Zuma mar piny South Africa. Bang'e to ne wuod piny Chad Musa Faki mosebedo ka omako lemono nyaka ngeso mabiro. Jakorep Kajwang' mondo usi okale otuchi mar sandan to nyaka okale lew jakuocho. Jokenya koro rito neno ka Odinga nyalo lochore ka luru momuomo sigol miyo yudh loch mar AUC. Walter Nyamaga, Ramogi TV. E log tich mar Ramogi, Nairobi. Oganda jo Kenya pod medo mana golo paro mopogore opogore kutenre kod okang' mayande jatend piny Kenya William Ruto okaw mar wito oko chenro mar goyo kogno jopiny madwaro kaw pande kata oboke mag wuoth mag passport e counties mayudre e tong' mar piny Kenya gi pinje maoko. Kata kamano jopiny e kaunti ma Wajir osiro okang' makamano ka bende giwacho ni dwaro mantiere maneno ni okang' makamano okoyaw thuolo ne jonjore manyalo rocho arita e pacho kae. Wakenya wengi sana walilalamika ama walipiga nduru juu ya ile victim ambayo tumeondolewa sisi tukua kama wakaji wa mkoa wa Kaskazini. Na shindwa na governor wa Trans Nzoia alisema hiyo victim ikiondolewa wa Somali hakuna tofauti. Ama mhalifu, sisi wa Somali tuko tofauti na mhalifu. Mhalifu ni mhalifu. Mhalifu hana kabila. Anaweza kuwa Mkikuyu, anaweza kuwa Mjaluo, anaweza kuwa Mkalenjin, lakini wa Somali sisi ambayo wananchi wa Kenya tuko tofauti na mhalifu. So mhalifu hana kabila. Mimi nimekuwa mwenyeji wa hapa Wajir zaidi ya miaka 10. Jambo ambalo rais alifanya si mbaya kwa wenyeji wa hapa sababu wamekuwa kitatizika kupata ID. Lakini sasa ukiangalia kwa saidi nyingine wale watu wengine wa kutoka pande ile nyingine sasa ndio amewafungulia barabara ya kuingia sasa ugaidi na nini ndio sasa amefungulia kabisa. Ndio sasa wale watu wa huko wakikuja watakuja wajifanye wenyeji wa hapa na wanapata ID. Masharti mingi ambayo sitaweza kufikia yote. Masharti ambayo inaitwa wazee, watu saidi, special branch, watu wengine, watu tofauti. Alafu utajaza form, hiyo form baadaye inachukua muda. Kwa ya wajenya koromwa jonga tenya county ma Homa Bay kama county ma Homa Bay oriwore gi counties mamoko e hingo odiochieng' tuo mar ndulme e piny mangima. E kinde nyasino mano bagio thieth ma Marindi e kar chung'od bura ma Homa Bay town jotuo mag ndulme
oywago nok mar yedhe mag tuono koda kwede mag yudo kaka moko kuom pek mag kale kendo ganda. Fo mar wale bich ne gileko e kaunti ma Homa Bay. E nyasi mane obagi osiptal ma Marindi ka chud bura ma Homa Bay town ma dhial odiochieng' ma tuo mar ndulme piny mangima moko kuom jotuo mag ndulme e kaunti ma Homa Bay ne ogolo ywak margi e nok mag yedhe mag ayo tuono kod weche mag kweda gwenge ma giwuoke kaka moko kuom pek mag kale kinde oganda. Levina Magambo, achiel kuom jotuo mag ndulme mano yuoro e nyasi ma dhial odiochieng' tuono, pimo kaka ok osebedo ne mayot kata matin yudo yedhe mag ndulme ka ok oni otiyo go omenda maromo 7,200 dwe ka dwe ka onyiewo yedhe mag ndulme to tich ma otimo bende onge. 2004 yedhe epilepsy namwanyo yath to pod nagora mana piny. Samoro be yedhe gi ne tama nyiewo kech gin expensive. Kang'eni sirikal bong'eyo ni nitiere yedhe ma control gorwak piny ni. Kanyo akwayo ni sirikal ong'iye motegno. Abeje dweche 8 nyaka sani ahinyora. Pesa mayudo aseve to ka dwe rum adhi akaw kod yath. Ma opogore kod nok mag yedhe bende jotuo mag ndulme ywak ewi akwede mag yude gwenge mag giwuoke mamiyo jonyuol moko pando kata nyithindgi mani kod tuono ka gikoni kata mana yudo tich bende tek mondo jotuo mag ndulme yudo tich e apise mopogore kalore kod akwede mag yudo. Ji mang'eny pod opando nyithindo magore piny. To mae hinyogi sana. Kendo yudo thoth jo nyithindo man gi ndulme tek yudo madhi e skul. To kata skul no ka gidhiye mondo yud japuonj marwako nyathi magore piny tek. In janyuol kata ka tek idhi riembi kode dala mondo idog ibed kode dala kech ng'a dhi rite skul kogore piny onge. Seche moko yedhe rumo. Koro wambo wakwaya government ni koyie to mondo konywa. Okelnwa gi mondo kik wadhi marach. 2023 kanye mana chako go somba. To nokawo jogweng' nokawa ka ng'ama ok dhi somo nikech ne ging'e ni an gi jachien naonge tuoni. Koro nyaka gi sani an e form 4 Aluor Secondary School Agodei kendo adhi maber nikech jogewa ma Marindi ka gidhi kodwa mabeyo. Riwruok moko mar piny owacho mar MSF ema osebiro ka siro jotuo mag ndulme e kaunti ne ka gimiyo gi yedhe kendo chenro ma kamano gitimo osiptal ma Nyalkinyi kod mano ma Marindi ka giwacho ni dwaro nitie mondo yedhe mag ndulme oketi e osiptende te mag sub county. If you are segregated, that you cannot attend very well your education, you cannot get employed, you cannot really participate in social activities, it is a painful thing for the epileptic patients. So we are here to assure and affirm to the community of Marindi, Nyalkinyi and Homa Bay town to say we are going to continue working hand in hand with the Ministry of Health in making sure that there is availability of drugs, that the people who are taking care of patients who have epilepsy have undergone the right training to enable them effectively manage these patients. Apisa ma ochune chenro mar thieth e sub county ma Homa Bay Dr. Ben Otieno okoni sirikand county koro nego ket maino e paro jotuo mag ndulme mondo giyud thieth margi e yo mowinjore. Kik bed ni gin koro ojwang'gi oketgi kando ka gima gin jok ma koro oseng'adnegi bura marach ma ok gin dhano ma kawaida kaka dhano wetegi. Nitiere kuonde dak moko kaka jo Karachuonyo, nitiere jo Ndhiwa, nitiere jok manie Suba kocha, jogi ok yud kony machal kamae. Koro gin joma hinyore. Omiyo kawuono maduong' ahinya ma daher wacho ni jotendwa mag county kwachako gi jatelo Moluor Gladys Nyasona Wanga, gavana ma Marwa, konya kwanyo gini kosekwanye kama to koro embe odhire mondo odhi e sirikal mamalo mondo sirikal bo kwanye gini. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Mag tuke Police FC otieko tielo mar 20 mag tuke adhula lig maduong' pacho kae thuolo mokwongo. Police FC nowuok amodhi 0-0 gi klab mar Tusker momako thuolo mar 2 e chung timbe. Bang' wilo kocha margi kendo miyo Sami Pams Omolo thuolo mar tayo gi klab mar Posta Rangers noyudo loch margi mar 5 e lig bang' loyo klab mar Shabana gonde 2-1. Rangers nitiere thuolo mar 15 ka Shabana nitiere thuolo mar 7. Sinisa Mehik noyudo loch mare mokwongo gi klab mar Gor Mahia bang' loyo klab mar Mathare gonde 2-1. Piny osebedo mapoth ne klab mar Bidco kanyaka sani gimako thuolo mogik. Nairobi City United gi Talanta FC omako thuolo mar 17 gi 18 kaluore. Shami Mwinyi Kibwana, usishike. Asanta baada kumegewa pasi mufti ile. Natumia spaces za pembeni kule Felix Oloch Mboya.
Brian Otieno Chonjo, run bora kabisa. Felix Oluoch Mboya, kati Swekesa! Kati Swekesa na wapo uongozi wanaposta. Ni kazi kubwa ameifanya Felix Oluoch Mboya. Akacheza 1-2 naye Brian Otieno Chonjo. Akacheza ya kwanza akaokoa. Kwa mwajangu watiko kidini mokuongo marchendo ni ramany penyano ka okela Luoch Jakiranda wachone en bendo kuone Raila Amolo Odinga hayo makare kodhi manyo koma tend AUC. Yena mondo halore gi kai to kata kamano kikidhi mabor nikech wantie ka getwa Kiros Merlin na Omolo. Mabende en CEC kada jatend migao mar weche go mag loch kor gwenge kada devolution e county ma Homa Bay. Wadwa twa kotendre kod romo mano ma devolution mabende hedhe keti libage kanyo Homa Bay County. Wadwa ng'eyo to bege kore yo makare to kore machal nade osechopo studio kamiyo kikidhi mabor wasebedo gi Jallo Collins Otieno odugo daka machok kende kikidhi mabor maen rameny piny. Fuel your day with Citizen Duka and Quickmart. Get a breakfast snack pack, mandazi, egg and samosa at only 95 shillings. Or lunch pack, bowls and soda at only 145 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Duka, the home of discounts. Ma oken mana sigand hera. Donge wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae. Kendo afanyo ne jaod nyamino matin. Hera mane okwer, tima ndhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo ine wanda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo. Mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ng'e won Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Chema ni mula tibo neno gima nabro timo ni. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Valentines en chieng' hera lilo. En yo mane maber mogik minyalo nyiso go hera ka ok en gero kinde umanyime kanyakla. Machiegni e Royal Mabati Factory Limited, kama rang'iny mamalo romoe kod kit mwandu molosi. Kendo hera yudo e wi tado mong'ith maume. Yud ber mag deals mamit, nengo mogore piny. Winj ber mar keloni nono maonge chudo nyaka e dhot ei pacho kae mangima. Gochnwa e 072-638-883. Go oda mari kawuono kokale www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lo. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. Machiegni kendo nyakoro mgajwang' wantiere kidieny mar ariyo mar chendo ni maramany piny na singo network gi jatend migao mar tend loch kor gwenge kata devolution mano CEC ma Homa Bay County Roslyn Omolo entiere ka kuom thuolo mokwongo ramany piny yien arwaki ni machiegni Roslyn. Mosa nyikwara mgajwang' in ya kanye titimang'o? Moso uduto nyikwara mgajwang' mana kaka usewinjo no nyinga Roslyn Omolo. Achung' ne weche mag devolution, administration,
governance, administration, devolution and communication. Manyiso ni weche mag devolution to gi telo mag gwenge mag piny e county mar Homa Bay. Erokamano. Erokamano nya Roslyn, machiegni ahinya wamor ahinya mar bedo kodi e chenro ni mar Amany Piny. Kama bende wamenyo piny kawuono wamanyo county ma Homa Bay. Ranyisi nitiere ni otimo ikruok makare ne romo mar devolution kata loch mar kor gwenge. Romo mabende kelo counties 47 e county ma Homa Bay. Kuom thuolo mokwongo, man wach machal nade? En wach malich ahinya. Kendo waduoko erokamano ne Council of Governors manochung' kodwa nikech ne en PM, ok en gima nomiwa miya kamano. En PM, en gima ne Council of Governors nobet mooro ji e counties mopogore opogore mong'iyo. To Homa Bay ne waloyo jok mokogo ma koro e thuolo mokwongo kabisa devolution conference ibiro bedo Homa Bay. To kata kapok devolution conference otimore tarik 8 dwe mabiro be wan gi International Women's Day ma national celebration ma piny Kenya mangima bende biro Homa Bay. Kaka ing'eyo wasechopo sani koro higni 30 chakre ne wadhi Beijing akia kata ndalo no be nosenyuoli ne pod mama nigi baba ni pod gombaka ni sani koro en higni 30 nyaka ne wadhi Beijing. Koro en gima duong'nwa kabisa ni higa ni Homa Bay wadwa bedo gi gik madongo. To devolution conference en gima duong' nikech ma en devolution conference ma en mokwongo ma devolution conference obiro Homa Bay. Awinjo kiwacho ni ne nitiere okenge manokadho mondo meno yude thuolo ne. Ang'o gene ma ging'iyo kapok giwacho ni wang'e to devolution conference karo mar loch kor gwenge wachomo go mana county ma Homa Bay. Mokwongo gima duong' kabisa ma Council of Governors ng'iyo to be nitie pap kata thuolo nikech devolution nyalo romo KICC. Koro onge devolution conference mosetime hall. Koro maduong' moloyo gima gikwongo ng'iyoga en ni to bende un gi pap ma kaka ipime iwacho ni nyaka wabed gi pap ka space maromo football pitches 2. Manyiso ni kama inyalo kete tent maduong' maromo, kama inyalo kete nikech en gibedo ga gi exhibition bende. To mar ariyo ing'iyo dongruok manitie mai weche stima, ndara, ka ji wuotho ka ji kalo nikech wabiro bet gi ji dhano 10,000 e kuom ndalo madhi 4-5. Koro ing'iyo to jogie kata ka ok ginyal nindo Homa Bay gite. Nitie town machiegni gi Homa Bay ma ginyalo ninde. To ndara chal nade ka giwuok Homa Bay kata ka gidhi nindo kata jomoko dhi nindo Migori, jomoko dhi nindo Kisumu, jomoko nindo Kisii. Yo chal nade. Koro magi e gik achiel kuom gigo manomiyo. To bende moloyo ma an aparo pok tagot atwak gi jo Council of Governors. To pacha taparo ni kane wabedo gi Homa Bay International Investment Conference last year no buogowa kata wan no kwa par ni dhano nyalo biro kaka ne gibiro no manotimore higa mokalo Homa Bay dwe mar 2. Koro mano nomieno ni wan gi nyalo mar timo malich kama. En gima ne okelo nwa welo makane wabet piny ka koro wakwano bang'e ne wabedo gi welo manyalo kalo 6,000 manotimo exhibitions. Ne wan gi booths mag exhibitions mokalo 200. King'iyo devolution conference gibedo ga gi exhibitions 500. Mar investment conference nokalo 200. Manyiso ni kakoro ipimo wachako sudo kata ka koro ne bed ni wan nyithindo matindo koro wawe madho chak wasechako chamo rabuon monywasi. Koro aparo ni magi gik mane ging'iyo gineno ni wan gi capacity kaka county mar rwako welo moromo welo mabire devolution conference. Erokamano. Nyawinjo kiwacho ni nitiere kuonde moko mabende idhi time nyisruok mar mwandu mantiere county. Nyiswa ni to Homa Bay county weka ng'ogene modwa dhi nyiso oganda kar exhibition kanyo. Exhibition ma devolution conference okochal gi exhibition moko gi. King'iyo theme mar devolution conference en wakawachi gi Kisungu be okbora inya gi dholuo for the people for prosperity, devolution as a catalyst for equity, inclusion and social justice. Endalo mosekalo gi seneno kwa sebedo gi kaka piny mar Kenya wasebedo gi tungni e weche ma iwacho ni social justice, iwacho ni
ok wan gi Equity kata mane weche ma ochakore weche mag Gen Z ang'ogi. Koro manyiso ni wadwa bet gi twak, wadwa ni wabed gi twak. Ok en mana exhibition ni wawacho ni Homa Bay wan gi omena, wan gi wiu, wan gi rech, wan gi warabuon, wan gi mananas. Wadwa go mbaka gi jopiny nikech devolution gima duong' koro en exhibition mar services. Yes, mar services kaka watimo public participation. King'iyo wa kaka Homa Bay one county achiel kuom counties go ma olony kabisa. Devolution conference mokalo mane wadhi Uasin Gishu 2023 noyudo kombe mar public participation. Manyiso ni one counties number achiel kuom counties ma winjo duond jopiny ma ok wachiwe to wacho ni watimo gik moko. Wago mbaka gi jopiny wapimo ni mae mwadwa timo uneno nade to giwacho ni amae nyawang'a ma to sani koro kwadwa kuongi timnwa ma kar mondigon ipanwa ndara mine wathagore kadwa kalaura ni kadhi e chiro lokacha koro losnwa olaloni kar loso ndara. Koro en gik mang'eny, ok en nyiso mwandu mag Homa Bay kende. To maduong' moloyo en keto Homa Bay e map, medo keto Homa Bay map. Kikawo wacha dira, chakre ne Governor Gladys Wanga, chak telo nyaka sani. Mana kaka no wacho kaka no singore, kokawo oath mar office. Ni Homa Bay ok chak ng'iko wa piny. Adier sani kiwinjo gimoro amora, kata mana sirikal mamalo, kidwa tim gimoro, to kwateruru gini Homa Bay. En manyiso ni wan jok ma gi kizungu iwacho ni our readiness to do business, our index on readiness to do business is very high. Wang jomo ng'e rwako welo, wajomo ng'e chanore, wachanore, waikore. To maduong' moloyo mano ni service delivery en gima nyaka ing'i. Ing'iyo to ubet kech welo bila gi ok inyal kelo ka in iwuon gik ma devolution ochung'e ma kaka public participation gik ming'iyo okulonye. Koro mage gik ma wadwa temo nyiso. Wagombo mondo jopiny okaw thuolo ni mondo gin bende gine kaka jok moko odak nikech devolution conference en gima kelo welo mang'eny. To kata ka opogore gi kelo welo mang'eny okelo dongruok. Ing'eni samoro kibeta beta ni wago kodi mbaka en nyaminu kata anwayu wa exchange mana weche kindwa kodi to kwaneno wendo moro to an bende koro wabedo gi ng'eyo mopogore. Koro apart from counties 47 gi nitie welo ma kuonde madongo, nitie international visitors mabiro biro. Koro kaka higani gima duong' ma bende adwa nyisi kuom conference ni iluonge ni Green Conference. Green Conference matiende ni okibineno chupa mar plastic e conference ni kata chiel. Tiende ni e area mar conference okibidonjo gi mtoka. Ineno kaka jo sirikal ero donjo ma ji donjo ma sirikal ma mtokni ng'ur madhi manok bitimo. Wabiro bedo gi kama mtokni weji kaito ji wuotho kata ji te donje bus to koritero ji kamoro achiel. Manyiso ni watemo mondo wa reduce carbon emission e conference ni. Wabiro temo mondo watigi gik ma degradable mondo wanyisi. To mae bende biro bedo puonj kuom jowa ma jo Homa Bay bende. Ni kaka wan Kenya kaka Homa Bay kama chieng' rienye. Okochuno kata nyaka watigi stima. Wanyalo tiyo gi sola. Koro devolution conference kata katimore nitie bende build up, nitie gik mabiro timore ka odiechieng' no pok odonjo. Mang'eny mabiro miyo jopinywa puonj e yore ma opogore. Nawinjo kiwacho ni achiel kuom gik mi irango gineno ni counties mokiewo gi county mikele nyasi ma kamae nitiere kod nyalo ma bende kopo ni welo pong' momuomo to nitie kuma ginyadhi donje. Ere ber county moluoro county moko kata counties ma bende luongo ni neighboring counties. Ere ber gi mondo gin bende gijolrega mondo gibed kumoro ma bende ginyalo tiyo kanyakla gi counties mopogore opogore a pacho kae. Adwa na duoki chien mondo apim ni mbaka manyalo bet ni oking'eyo nikech asebedo devolution ndalo mang'eny. 2018 ne wadhi Kakamega, devolution conference notim Kakamega. To Kakamega ne nigo hotel achiel kende miluongo ni Golf Hotel. Mang'eny ji mane ni Kakamega ne nindo Kisumu, jomoko ne nindo Bungoma, jomoko ne nindo Busia. Koro gima duong' ma devolution conference temo timo, ma Council of Governors temo nyiso, en ne adier kata kuwacho ni taonde madongo gi ema gik moko nitie. Taonde matindo gi be koriwore, to nitie kaka riwruok gi ne nyalo timo ang'o, nyalo golo gi oko. Kawan gi delegates 5,000 wawach mad biro dwaro kar nindo.
ka jomoko osenindo Homa Bay, moko nindo Kisii, moko nindo Migori, moko e juma achiel no, mano pesa, mano ohala. Manyiso ni kata sani ng'at manigi pesa ne moro mokano mogenorego matin ma kata dokete bank ni mondo yud interest. Ka en gi lope moro monyalo gero piyo piyo, monyalo gero hotel kar nindo, to obro yudo kaka obro yudo ohala. En ohala maduong' nikech dwe achiel juma achiel mabiro no. To bende bang' mano ng'enyne ka ji osea kanyo, to kore ka ji chako wacho ni to kare kae en kama wanyalo time gimoro machal kama. Kare kae en kama kanyalo biro gere gimoro. To anyalo yudo faida moro, anyalo yudo ohala. Koro kata mana financial institutions, banks gi moko gi, kata ka koro ja ohala moro ma e counties moluoro wago bang' devolution conference wacho ni adwa gero hotel, to kaluwore gi gima ne jogi oneno ka notimore, ginyalo wacho na adier kae to wanyalo yude welo ma otendi ni kata kwa miyo jago ni loan to ken pesa mabro lal. Koro en gima bro kelo dongruok mar ohala, obro kelo dongruok kata ma cultural, mondo ji obi one gikwa ma watimo. Aneno ka sama waneno news, ka news rumo, aneno jo Kagan dancers kane miel Marindi kawuono. Mago nitie joma pok noneno Kagan dancers, nitie joma kata pok oneno nam, nitie joma pok ochamo omena. Koro gibiro biro, to sama ng'ato onyiewo omena mochamo no, ok en mana ni koro chamo omena, ogero ja uso omena, ogero kanyo. To bende kanyo be nyalo bedo tudruok moro ma koro kata bank conference ng'ato nyalo wacho ni omena mana chamo Homa Bay cha, koro abro dwaro ni juma ka juma ng'ato tim ang'ono, ng'ato ornaga omena ni tachamo. Mano wamedo ohala ne jowa. To kamano ahinya. Nawinjo kiwacho ni teno lokruok nyaka ne nyawa ng'aya ka otelo. Nokwane Homa Bay wang' oganda chon ahinya kaka sani wanene. Sani lungo ni all of a sudden. County of endless potential. Sani wanene ahinya. Ere gimo kelo lokruok momiyo koro Homa Bay chal ka gima rienye moloyo counties moko? Kamano. Ing'e ni telo, mineno ni telo moloyo telo mar josiasa, ochalo kisera. Nyaka ng'ato bed gi gima iluongo ni public trust. Koro gima duong' moloyo ma nyawa ng'ayo osetimo ne jo Homa Bay en ni gik manowacho osetimo kaka nowacho. Mano mokwongo, mano kore kinde gi jopiny. Koro nikech en gi public trust gi jopiny, ka ing'iyo kendo mar ariyo, tudruok ne kane pok obedo gavana, nyawa ng'aya ne numendre higni 10. Higni go kuma ne nitie National Assembly ka, nitie kuonde manotudore gi ji mang'eny. Tudruok ne gi ng'eny gi koro biro kodgi. Iyudo ka nitie embassies motudrego, nitie investors motudrego. Koro nikech relationship manosegero gi tudruok gi, kokelo welo gi ka jogi biro to neno Homa Bay. Ing'e ni gima iuso maber molo en gima adhi kamoro tachamo gimoro tabira nyisi ni dhi bile gima kama. Mane gima osekonyowa. Ni jogo ma gavana osebedo ka tudorego, nikech gimor gi kaka warwako gi kaka watiyo kod gi kata jomo ose support wa partners mose support wa watimo gimoro. Ka wawacho ni watimo gini dweche 6 to watimo kaka wawacho ni dweche 6. Koro giduogo. Koro mane mosebedo ka miyo ywayo ji irwa. Nikech ing'e ni kisetimo ne jopiny, yes, jopiny oyie kodi, to malo ka be ji nyaka ne ni to itima. Nikech king'iyo maber revolution ok en ni resources mwatiyo go Homa Bay te wuok Homa Bay. Tie pesa mawuok e national government, tie pesa mawuok e partners, to partners pimo ji. Nyaka gine ka in ng'ama oikore rwako ji. To moloyo maduong', kanyalo wacho gadiera, gavana en ng'ama kata sani ka wuok kata gocho ne ni gavana, kiny nitie ng'ama kiny dwaro moko dwa 12:30 obro bete bura. Manyiso ni en ng'ama kowacho gimoro to otimo kaka owacho no. To bende en thuolo mar romo gi ji, en thuolo mar riwruok gi ji, en thuolo mar mondo wach ni adwaro kama, adwa ni mondo ukonya kama. Mane mosebet kosemiye kotenre gi jok moko mosekonyowa momiyo nying Homa Bay osebet kaka en. Moko penj maneno ka en ni to oganda be orwake wananchi wa kawaida gipenjo ni gin bende dipo ne ginyadonje conference ne borwakgi. Oganda orwaki to korwakgi te nitie conference fees. Mana kaka wacho ni conference ok en mar Homa Bay County, en mar Council of Governors, itime Homa Bay. Koro nitie registration. To wan bende kaka sirikal mar Homa Bay nitie ogendnigo ma waluongo gi kisungu ni special groups. Mwabro timo nade, mwabro neno kaka wanyalo chudo negi kata kaka wanyalo manyo mondo migi waiver, mondo gidonji, mondo gibe gine gima timore.
Special group in kaka magagin. Special groups gin kaka jomani people with disabilities. Nitie special groups Oyenege gitu. Oko yenegi lakini nitie kaka wabro loso chenro. Mondo wan kaka serikal wachul negi fees magidonjo godo. Ere kaka ng'ato dwa donjo to register na winjo ko wacho nitie registration. Kochopo dwe mar 4, dwe mar adek gi dwe mar 4. Higa ka higa Council of Governors yawo website mar devolution conference. Koro kaka mari ganien DevCon 2025. Higa ka higa giloso, higa ka higa nigi website ne. Koro ka gisegine ne website nitie bibo the website nitie kama itime registration, nitie kama kata kidwa timo exhibition, kata kidwa bede panel kamano. Nitie kaka ibro tim pok wachopo kanyo. Lakini nitie kaka ka website osewuok nitie kuonde lendo wabro bedo bende gi gimiluongo ni short code ma nitie kaka inyalo gine register go e sim and so on and so forth. Bende nitiere moko kuom penjo ni to japiny awinjo kiwacho nitiere bende ber magidhi kelo. Ere ikruok mwinjo bedni jopiny timo ka girito conference ainano? Iwacho nani nyawo mabe. Anyawo mabe. Koro ot madala cha dhi go od cha plaster maber miwir. Kisewiro maber mano koro kete e website obed Airbnb. Higa no kech odino beta riti ni dhi December. Simba. Simba riti December kore kinyagori kacha. Yango gweno, ila gwene gwen. Koro higa ni dwe mar 8. Lose pesa gi simba nini. Maka koro chopo December. Tibende koro simba nini no yudo nie gimoro matin. Kopogore gi mano, chiemo. Pidho ji 10,000 ken tich mayot. Mana kaka ne watime investment conference. Wabro bedo gi kuonde ma ji timo ang'owa, ji use chiemo. To onge ng'ama bro wuok Kiambu kata Kisumu kata Migori ni dhi uso chiemo Homa Bay. Wabro mana bedo gi jowa ma jo Homa Bay ema bro tedo. To kendo jo Homa Bay go tedo maradiera pa ni ng'eyo nikech ni ja Homa Bay. Jo Homa Bay kochwako ni rech tichama rech ma wil ni nonego bed ni dok e tich. Koro mokwongo ohala maduong' en chiemo. Ohala mar ariyo en kuonde nindo. Ohala mar adek en chiemo, ok kata chiemo motedi, chiemo ma mowuok e puodho kata chiemo mowuok e nam. Kaka sani jok ma jopith gwen, ma jopith diek, ma jopith rombe. Sani ka an gin to nego gichak paro kabisa. Ka ging'iyo dweche ma gigo ma conference bro beteno. Onego ging'i gibeta nikech wan bende wabro encourage jogo kata moyudo tenda mar chiemo mondo ginyiew chiemo kuom jowa. Onge ng'ama nyalo wuok gi gwen kamoro kabiro tedo Homa Bay, nyaka ginyiew mana chiemo gwendwago. Rech gibiro nyiew kanyo. Koro en ohala. To kata mana kuonde mag yueyo, kuonde mag raha. Kana neno Eldoret 2023. Eldoret en town madhiye ga mang'eny kata ka onge conference. Nitie street kiwuok ndara madhi Kisumu kako riwuok Eldoret. Nitie bache manoyaw makana dok bang' jumbe 3 to kana yudo bago. Manyiso ni nitie raha, jo raha bende nyaka bed gi kargi ma ji madhe amadha koko. Mago te gin ohala. Kibet mi bedo gi paro kaka ja ohala, tinyalo ng'iyo kuonde mang'eny mibro yude ohala ma ji bro yude dongruok. Ere kaka serikal mamalo tiyo gi serikal mar kor gweng' kata serikal ma kaunti ma Homa Bay, kuonde mage ma serikal mamalo donje mano ni nyasi makama odhi yo makare? Mana kaka wacho ni Homa Bay bed nyako to dewa wacho ni higa ni Homa Bay tinde kilari. Higa ni bende mwabro bede gi Mashujaa Day dwe mar 10. Mashujaa Day nitie gik ma wan ok wanyal iko ma serikal mamalo ema nyalo iko. To kata kopogore gi mano, pile ka devolution conference dhi kamoro, kata ka nitie ndara monego yaw, to nitie kaka serikal mamalo sebet katiyo gi counties go mondo yaw ndara go, mondo med ndara, kata ka nitie kuonde ma stima onge kamano. Koro wang'eyo ni wabro bedo gi lokruok e yo mar gima waluongo gi kisungu ni infrastructure. Nitie dongruok mang'eny mwabro bedo go e town. Kata kikalo kacha jok ma use dho ndara kachaka. Ka wang'iyo mwaneno ni stadium ka nitie gimoro mabro bede, nitie nyasi moro mabro bede. Koro mine manie dho stadium Sofiaka wager ne gi ang'o maber mondo koro kata ka welo biro to kaka joluo wan joma johero nyadhi mondo koro wach ni welo biro walos uru kae mondo obed maber.
Nitie dongruok mang'eny mabiro bete. Achiel kuom thoro mar wach aneno ka en social justice. To kinde mokalo naneno ka jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo nowacho ni achiel kuom gik mamiyo weche moko medore ahinya mag Neke County gin deko mag wechego mag yalo buche do yudo kitere to obudho ne ji ok ne ka bi ratiro ichiwo gadieri. Be paro ni twak madhi bedo kae biro kelo lokruok kaka weche mag justice kata weche mag ratiro timore mabe. Dhi kelo lokruok nikech king'iyo theme no, king'iyo kar social justice, mano manyiso ni nyaka wadhi wabed gi jo judiciary, nyaka wabed gi civil society, nyaka wabed gi jogo mae tijgi ma gitiyo odiechieng' kodiechieng'. Nikech wan kodi nitie matin wang'eyo mana ma wawinje news kata mokelnwa. To nitie jok matimo research mae tich ma gitiyo pile ka pile. Koro wabiro bedo gi twak mana kaka wacho ni ka conference pok ochakore, nitie ga gik mwaluongo ni pre-conference. Koro nitie moko mwabiro kwayo mondo obede pre-conference. Weche moko kaka wawach ni weche mag law, mag jok ma kata nitie joma mine moloyo kabisa mond liete ma wacho ni kata lope gi omagi kata gik bilago. Wabro temo mondo wane ka nitie weche ma waparo ni onego mi kata mana water twak e gwenge. We koro kata conference wuon kama conference biro bete. To wanyalo timo magi kaka gima waluongo ni pre-conference activities. Nikech ka conference pok ochakore nitie ga gik mitimo nyime kanyo ka wa prepare. Mondo koro ka wachope conference wacho ni e Homa Bay ka ne wadhi Suba North, magi cases mane wayudo mwafil ni ji wacho ni ne gitemo manyo luwo sheria to pod ok giyudo konyruok. To maduong' moloyo nitie kaka wacho wach public participation. Wabro kwayo ji, mwabro kwayo jopiny mondo koro obed thuolo mondo kelnwa wechegi nikech ok wan gi expertise mar social justice. Ok dariamb ni kaka county government wan gi gigo te. Emomi ineno kama gigin mana gik mane judiciary. But nikech koro conference biro, wanyalo tudore gi judiciary mondo wane kaka wanyalo konyo jowa e yo makende. Not just during the conference, but kata mana ka conference pok ochakore. Yeah. Pile wacho ni gik moko jatimre to samoro timore to liet gi mor mare cha kosekue tiyudo ka otho mar Matiang ka gimole pi. Ere gimodhi timo maneno ni conference makama kata room makama o translate e gimoro manyalo dhi konyo ganda olokore gino ma bende nyal ng'ete wacho na dieri kwang'iyo magi ma to timore nikech devolution conference. Erokamano. Higa ka devolution conference timore, ka gitieko nitie gimiluongo ni communique. Communique ni kora kene wacho nango gi dholuo. En winjruok mogik. Nikech devolution conference kelo migao mopogore. Nitie migao mag sirikal mopogore. Nitie county government, nitie national government, nitie judiciary, nitie private sector. Koro kibro ng'iyo kata kaka program, kech ang'eni pod wabro bet gi twak ni ndalo mabiro gi. Kibro ng'iyo kubro chopo kama kata koro waloso program. Tibro neno kaka program chal. Koro kwa tieko to wacho ni joma ne wacho wach health magi weche mane gineno ni tago wa kaka jo Kenya. Joma ne wacho social justice magi weche. Koro gigi te ikelo gigi milongo ni communique ni higa ka higa. Koro kaka sani 2025 wadhi ng'iyo communique ma 2023 kapok wachako conference ma 2025 ma wang'ina ng'oma ne wawinjore Eldoret. Kaka jo county government nonego utim ang'o, judiciary ang'oma ne winjore unego dhi timo, senate chike mage mane wacho ni onego uloki mondo devolution odhi mbele. Mana kaka nyisi devolution conference en twak mar devolution, en twak ma wabet kwang'iyo ni to devolution ni en gima nonego watim koso en gima ok nonego watim. To kanye ma wadhie marach, kanye ma wanyalo loso, kanye moseloko go ngimawa, to kanye ma wasekiere, ere kama wanyalo doke chien. King'iyo kata mana themes mosebedi chakre mokwongo, kaka theme mokwongo mane wabedo go kwale 2014 ne en 1 year into devolution, celebrating milestones, confronting the challenges. Wasetieko higa achiel nyaka ne wachak devolution. Ere gima wasetimo, ere gima chandowa, ere gima pod bagowa.
Koro mano nomiyo ne wabedo gi twak mwaneno na adiera ma to kwa dhi to bro konyo king'iyo adier ka wang'iyo maber ang'eyo ni sani wabro timo mano nitie kata mana chike moseloki nikech devolution conferences nitie kuonde ma sani ni neno ka jo senators notamore ilongo na formula ma CRA notemo present ne gi buchgi manyo gingo magi gik manowuok e devolution conferences kaka communique koro onge devolution conference mosebed gi communique ma ochwe ma ok ochop gigo mane institutions mane nitie osingo ni gibro timo en gima ka ji wuok to wacho ni a council of governors wan mai mwama kon nyak watim senate wan waduogo gima national assembly wan wadhi lawma ng'ato ka ng'ato nigi kare modhi timo modhi luwo mo make sure ni lokruok obete to magi seche ma magi timore wasenjo bende ka ywak wuok e counties samoro gi ywak ni onge kaka omenda chopo ne gi yo makare kendo asewinjo ywak e kinde mokadho ere kama piny owacho dhi rome gi counties mondo gine ni gi ringo gi chendo gi kaka winjore devolution conference no abende udhi ma onge ng'ikruok moro amora mobedo wacho omenda kwanyalo gole conference matin aparo an kaka ng'ama osebedo devolution chakre odiochieng' mokwongo gima duong' maparo ni makosa maduong' ma watimo en ni king'iyo budget ma national government nigo kaeto king'iyo pogo kaka wapogo pesa percentage mwamiyo counties pod tin mane makosa mogik maduong' mogik kata wawach kata ochop te mochope wang'sa to pesa no pod tin ka pesa ka tich medore ka functions medo bedo transferred to pesa pod odong' malo ka pod ok wabisudo to ma en lweny ma pod wagoyo ma en kata ka wacho social justice kata wacho wach equity ok wanyal bedo gi equity ka ok wang'iyo ni kaka no wach ni pesa monego bed ni dhi counties onego bed ni medore king'iyo kata medruok mar pesa chakre 2013 nyaka sani pesa ma national government oro ne counties pod medo mana dok chien to wang'e ni cost of living dhi malo wang'e ni gik moko medore to pesa ma national government oro to pod tin emomiyo ni neno ka senate notamore formula no nikech formula nyaka it has to make sense the formula for sharing revenue has to make sense okwanyal wacha ni kaka health watero 17% oking'iyo disease burden ma Homa Bay okipimo disease burden ma Kisumu oking'iyo ni samoro jo Nairobi nigi options mag dio hospital mang'eny moloyo jo Homa Bay koro en gima pod nyaka wamed wuoyo en gima pod nyaka wamed gombaka through IBEC Intergovernmental Budget and Economic Council mabedo chair gi deputy president through CRA through National Assembly through Senate oken wach manyalo rumo e odiechieng' achiel en wach manyaka wamed ming'iyo kane wa transfer functions samoro ne ok wang'iyo the cost of functions no kwang'iyo ni puro agriculture Homa Bay chalo nade to agriculture Kiambu chalo nade magi gik makoro sani kaka sani ne wachopo ni an kaka ng'amo sebedo devolution higni mang'eny aparo ni sani onego wang'i ni kanye mane ok wabedo kin kanye mane onego wang'i kabisa kane wa transfer functions aparo ni mane mabro konyowa nono to ywaruok pod bro bedo mena bedo to king'iyo samoro bende sirikal mamalo be wacho ni ka wasechoko taxes to wakwong wachul gowi koreka wane kaka watim to gopwani be omedo mana medore koro samoro gigi bende tek wacho to kamana nya samoro bende eno ka moko kuom iluongo ni feedback wacho kanyo Faith Mzomo ka Malindi wacho ne oyie ni Homa Bay tarienye gik moko chon mana Homa Bay duto tena mwalimu Jael gi mwalimu Bernard Kacha ventiere kodwa ntiere wacho bende chando moko moganda eno kama kondiko kae giwacho ni to ang'o ma thoro mono jopiny winje ber gik matimore kamae nikech iwacho kacha chani nitie samoro ma osetim winjruok kendo thothne gik ma winjruoge moketi chopo kare gigi karang'o mobiro lokore mondo mi jopiny mantie mwalo ka owinje wega gin bende giwach ni koro to wayie ni wan bende wawinjie maber gima samoro tamaga pimo en ni winjo ber ni tiende nang'o nikech an kang'iyo winjo ber ni en ni wan gi ndara winjo ber en ni koro wan gi pi modho winjo ber ni en osiptendewa sani wan gi yath to okang'eyo winjo ber nyalo bet ni winjo ber opogore kuom ji but gima nyalo wacho ni adiera devolution ka wang'iyo maber devolution okelo lokruok
King'iyo Kenya kuma ne wantie 2013 gi sani, gimomiyo iwinjo kata mana jopiny bedo gi duol mar wacho ni ok giwinj maber en nikech sani ging'eyo, jo Homa Bay ong'eyo ni wayudo pesa di e higa achiel. Ging'eyo kendo kata kipenjo gi ging'eyo maber, wayudo ma kipenjo ni to revenue mwachoko miluongo ni on-source revenue ne wachoko, ging'eyo. Ma en ng'eyo ma jopiny obedo go nikech devolution. Ing'eni ka koro ne kati neg mna liech Nairobi ka ok wanyal ng'e ng'ama ka otung liech. To Homa Bay kacha kata nege mana puoyo, to ng'ato nyalo nyisi kata ng'ama noka okoka puoyo nikech otin to wang'ere to ji ong'e gima timore. Koro achiel kuom gima ne devolution okelo ma ahero kabisa en kelo that accountability to the lowest level. Manyiso ni koro nonruok, nono telo obet nyaka gi mwananchi mapiny kabisa. Ta japiny nyalo ng'eyo, nyalo wacho ni governor no wacho notimo ma to pok otimo. To gima ng'e ni wuotho ok tiek godiechieng' achiel. King'iyo Kenya ne wayudo independence sani kore higni 60 gi wiye. Devolution sani kore ka nigi higni 11. Aparo ni ka wamedo dhi mbele to wabro medo bedo gi loch gi ber moloyo. To maduong' en ni counties bro chopo kama koro bro loko kaka gi operate, kaka gitiyo gi jopiny. Manyiso ni ka wapimo ang'o monego dhie development, ang'o monego dhie chulo msara. Kech king'iyo ng'eny county sani ng'eny pesa dhie chulo msara. Koro manyiso ni wakwayo ni mondo sirikal omed counties pesa. Komed pesa wabro bedo gi pesa development, wabro medo nderni, wabro medo pi, wabro medo yato hospital, wabro medo timo gik moko gite. Kwa dhi kwatie kaneno ka ntiere penjo moro kane wachako ne wacho ni nyaka ng'e mane ne un gi paw tugo mpira mar Homa Rio. To ng'ato wacho ka ni ong'e mana Raila Odinga Stadium kende Homa Bay ne paw machielo. Papo ken pap kako wacho no. Pap yani en gimilongo ni open space. Kaka investment conference watimo Tom Mboya University. Tom Mboya University nigi pap manyalo timo paw mpira kata mana 4. Koro mane kama wabro time devolution conference. Soro are kawuono nyaka dwe mar 8 mabende dhi time e nyasi makamae. Wagen ne nang'o mabe kaka ranyisi mar ikruok ne nyasi makama. Taya bro medo rieny, ndara ineno ndara midonjo go town cha. Emo miya wacho ni wach Sofia. Hapa ni Homa Bay bro ruenyi med dhi dala azega med dhi dala mang'eny. Wageno ni wabro bedo gi ndara, wabro yawo ndara nikech koro kamtok ni kalo mang'eny. To ndara cha nyaka bed maduong'. Ma Sofia cha bet kodiore. Nyaka be odiore. Nyaka ang' wachore matin mondo bed maduong'. To wachore, adwa na wach maler, wachore ma ok wadonjore gi ng'ato. Nikech ing'eni dhano jalok wach. Dipo ka ng'ato wacho ni waziri no wacho ni dhi muku udi. Onge gi mwamuko. Wamedo mna ndara mondo at least obede ni mtokni ariyo nyalo ringo koni, ariyo nyalo ringo koni. Makoro mtokni kadhore e yo mayot. Makoro wabedi geno mar dual. En geno, wabed gi geno mar dual carriageway. Wabed gi geno mar stima maliel. Samoro kidhi Homa Bay sani inyalo yudo mudho mang'eny gotieno. Wabed gi geno ni wabro bedo gi teini maliel. Nderni madonjo kuondegi. Nitie nderni ma wasechako kaka sani Kia Junction Kodoyo, Kia Mbita. Ok ochuno ni nyaka ichop Junction Kodoyo kidwa kalo kibiro town. Inyalo kalo gi iye kacha tibiro tiwuok but stadium kae tidhi adhia ma ok idonjo ma ok ikadhori gi mtokni madhi romo. Koro mago nitie mang'eny, nitie geno mang'eny, nitie gik mang'eny ma wadwa timo ma wabro timo kwariwore gi sirikal maduong' ka wariwore bende gi Council of Governors ka wakonyore go. Odong' dak ariyo kende, hawi thuolo mar wacho wach mogik kwa tieko. Wach na mogik en ni devolution en gima ne wayiero kaka jopiny, kaka jo Kenya. To king'iyo onge gima wasetimo maber moloyo devolution. Samora neno ka ji wacho ni governors timo. Agombo ni mondo wach ne jopiny to moloyo ne jo Homa Bay. Onge dak maber, onge dak ma perfect. Kata nyako ma jaber, ang' ni yude ni tedo kato samoro koro kia. Koro wan bende nitie gik ma wabe kaka sirikal nyawang'ayani. To nitie moko ma warime. To gima duong' ma do wacho ni devolution conference ni
mondo ne wa win bid mar host devolution conference 2025 en gima duong'. Mang'ama dwa chung' to dwa wacho ni yo kia mago go PR mago kiang'o, mano ng'amo lal, mano ng'amo ran ma ok wanyal konyo, wakia gimu kaka wanyalo konyo, wakia juoga mwanya dhine, kata mana kanisa mwanya tere mondo lemni. En gima duong' mondo wayu devolution conference. Kora dwa mana ni jopinywa waikre uru, waikre mondo jogo manigi udi, mana kaka wacho ni lok simba ni maber, ka onge choma iye chak loso cho mondo oto bed gi cho iye. En thuolo ma wabro yudo pesa, en thuolo ma wabro rwako welo, en thuolo ma okwabi dong' kaka ne wan, okwabi chalo kaka wan ni. To en thuolo ma biro dichiel. Kowei to be kaka owei. Koro watem mondo wang'i ang'o ma wanyalo timo mondo wakonyrego, ang'o ma wanyalo timo mondo wakonygo ogandawa, mondo walok go ngimawa. To mogik akwayo ni wan joluo ng'ewa kaka jonyadhi, kaka jomong'e rwako welo. Koro wachak ikore mondo warwak welo mabiro bedo welo magalamoro kochopo dwe mar 8. Erokamano nya Roslyn Omolo mano ka jatend migawo mar loch kor gwenge kaunti ma Homa Bay winjo gi iti ni taya koro dhi medo rieny kendo piny idhi yaw e boma ma Homa Bay. En nyasi mabiro timore tarehe 12 nyaka tarehe 15 dwe mar 8 nyaka kurom gajuang iluongo ni devolution conference. Mano e twak mar ameny piny orom kinyo saa 3 e chenro mar oimore nyinga Lydia Hokeyo. Wanando tho mar Michael Akongo Ojijo, monde ne gin Florence Akumu kod Agnes Achieng', en wuod mosenindo Ojijo Sate kod Diana Arende. Mine ne mamoko gin Puonjo, Doris kod Nyaka Magambo. Owete ne gin mosenindo Joseph kod Andrew, en wuon Kennedy, Wycliffe Akongo, John mosenindo Stephen, Joseph, Susan, Conjestina, mosenindo Maureen kod Mercy. Mondi owete gin Maureen, Lucy kod Lynette. Oche ne gin Abwao, Matinde, Omondi, Okol, Nyandolo kod Chuchu. Nyiwende ne gin Jared, Brenda Ademba, Jabuto, Isdora kod Ajoni. Oweyo nyikwaya 10